samok ni tiende olengore koni chiel mineno ng'ani ka ng'at satan ng'at ni tineno ka en ng'at ma malaika piny ka onge malaika piny ka wan joricho wate to joricho kodhi e nyim Nyasaye ma ng'ato ka ng'ato ywago richone tineno ka warumo kanyakla. Kanisa nigi tek adier nikech donge wawacho ni jogi te jok mwawuoyo kuom ni ker mar Kenya en jakanisa, jaode jakanisa, jatend Azimio bende ji winjo en ja-Anglican, bishop de wacho kamano. Magi jokanisa, to muma puonjowa ni jokanisa kanie conflict to gikwongo giwinjore kendgi kapok gitero weche mochopo kuma koro chopeni. Ang'o motimre momiyo jotend kanisewa ma orito chunje jogi pok oluongogi kaka jokanisa gi mowacho ni koro ng'ane in jakanisa wachikwa mar kanisa puonjo ni kik mirima maki gi ng'ato ma koro idwa nege. Ng'ane kata obedo ni ng'ane omayi ring'o kik ilawe, kik ibedne gi chuny mano mar dwaro hinye. Ng'ama gitelo nigi ng'at ma gitelo jogi romo. Hawi marach Sharon momiyo chunywa kaka jo-Kenya gi jo-Kristo chunywa pek en niya, kanisa osebedo koungore nyakon chiel to kanisa onego bedo gaye mathego koni gi kocha. Koro wadhi ka lwetwa ler, wadhi ka ng'acha paro no here, ng'ani be paro no here. Mane madinenda wachi. Erokamano ahinya jadolo. Nyakwarom gi jwang'a par ni kinene TV ni kanyo mag weche mabende timore achiel kachiel, mabende biro ne achiel kachiel kaka chal mar wach nitiere chuny boma ma Nairobi. Neneno kanyo ka obila bende temo ng'ielo kite moko mabende opangi mane apaya mano e chuny boma ma Nairobi kanyo. Kata mana kineno kwe nitiere e chuny boma ma Nairobi kanyo. Kama bende kata kama nineno ka nitiere jomoko mabende ochunga kanyo, koro biro bedo kwa ng'iyo ni chal mar wach nitiere kanye. Kono yudo jafwambo mar Edwin Okoth obiro bedo konyiso ni nang'o matimore kaunti ma Kisumu. Bende neno kanyo chal ka gima nitie jomoko kata mana mosemoko magi manotelo kinyi makawuono e kaunti ma Kisumu. E gwenge mag Kibra bende kinyi makawuono nwaneno ka obila bende natemo kwanyo tires mag nyamburko mabende samoro jaket kata mne genga apaya na gitemo kaogi mar mondo mi giketgi e mtoka nikech samoro kata mna ka chal mar wach samoro bende ok ber rawere jakao tires makamano kendo moko e chuny ndara. E kaunti ma Kisumu bende mano motelo pichni mabende na nitiere kanya achiel kachiel mabiro ni to mano e kaunti ma Nairobi kama jafwambo marwa Edwin Okoth nitiere. Beti kaduki kata mana Twak wageni bang'i yiero bende ng'anyo makama jaket mano mar timore nikech moken motelo kata mna mokwongo mabende koro gai mar Azimio mano Raila Odinga timo ng'anyo maket kod magi onyalo kata mna pare higni mosekalo higa mar 2007 neneno gima notimore bang' mano bende nwaneno kanen mar sirikal mar bar mano etend mano osenindo jatend piny Kenya Mwai Kibaki. Bende e higa mar 2013 bende wach makamano bende nwaneno ng'anyo maket kod mago kana timore bende bang' mano nwaneno handshake mosruok mabende nosebede. Kata kamano gisani kweth mar Azimio bende ramono onge mosruok moro amora magidwaro to gin gidwaro mar mondo mi jatenda piny Kenya William Ruto okete lokruok makoni kod kocha hinya nyaka kulore koda chal mar ngima mapacho ka nitiere moko kuom weche mabende nolosi pok mag lemo mag sirikal e kinde mamoko. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni mokwongo kata ka jotend Azimio wacho ni gino gidwaro wach mar musruok. Kianta neno ni wach mar musruok ni gima gidwaro. Nikech kata mana higa mar 2017 kane yiero serumo mano oseland mano seweyo loch Uhuru Kenyatta e seche mane pok ne gimosore ni neno kaka koko ne ng'eny kendo ji ne ng'anyo koko ne ni kamora mora. To ka bang' mosruok to neno ka maandamano gi koko gimora mora no rumo. Mano nyisi nang'o? Mano nyisi ni gin jokanyo ma ok nyal yie gi loch motimore. Taparo ni wang'eyo ni ng'anyo onge giminyalo yude ndara. Mak mana ni koponi otim gimoro kata ka nitiere chik monego bed ni luwo. Ka weche nosedhi mano dhi e Supreme Court mano oserumo kamano. Aparo ni jatend piny William Ruto
kod jatend Azimio gin joma dongo mong'ere kendo mong'e weche mag siasa. Aparo ni ging'eyo weche ma ginyalo loso godo weche mag siasa gi kata kopogore gi dhi e ndarani. Ang'o momiyo sama pok otim gimoro marwako gi sirikal kata mar mosruok tiyudo ka seche koko nitie kendo isundo kijende ni mondo dhi ogore. To seche ma koro weche gi oserumo, ang'o momiyo gigi rumo? Dong ineno ka nitiere gimoro kama samoro wan kaka jopiny ok nyiswa ma samoro wan bende ok wane. Koro wan sani waneno ni waduto wagore ne sirikal. Tawacho ni kawuono Sharon ni kata dang jatend piny William Ruto luong jatend Azimio kawuono ma gimosre kawuono kochakore kinyo kibineno ng'anyo. Mano nyiso wanang'o kaka wan jopiny. Nyiso wan ni ng'ato ka ng'ato e piny Kenya ka dwaro gima en wuone mamore kaka en. Gima en wuone makonye kaka en. Ok gima konyo japiny. Nikech aparo ni kata wacho uchumi ma ji gone koko saneni. Aparo ni uchumi ni nochako bedo malo kata kapok ne ji ogo kura. To ndalo ma jatend piny no seyiere bang' dweche mosebedegi. Ok aparo ni Kenya duong', ok apar ni gik moko nyalo loko dichiel kaka kamano. Apar ni nchi winjo ka giwuoyo ka sirikal wacho ni sama nche gidonje loch niche onge gimoro, akiba moro minyalo chak tim godo gik moko. To ineno ka koro sani jopiny samoro neno ni ka ok giyepo kaka koro Kisumu giyepo gitimo biashara to ni mano gipanish sirikal, koro ni miyo sirikal onge usuru madonjo ne sirikal. To mana ka penji beti ang'eni iwuok e kweth mar Kenya Kwanza. Ng'ang'e ni iwuok e kweth mar Kenya Kwanza. To mana ka penji bende paro ni ng'anyo mak bende kweth mar Azimio timo kaluwore kod thor weche mopogore ma bende ging'anyo ne nikech ok en pek mar ngima kende. Ninjo kanyo kogai mar Azimio wacho ni kaluwore koda kata mana lemo pok mag sirikal neno kanyo kata mana listi mag jolup jotend migepe bende nosewuok ka bende girito puoth kowuok e od bura maduong' ma pacho ka. Ineno kata mana listi mag jotend migepe ma bende gisani tiyo bende kata mana king'iyo kata mana pok mag lemo mamoko mag sirikal. Bende paro ni gima bende Raila Odinga kata mana wach ma bende odwaro mar mondo jatend piny Kenya olosi ahinya kaluwore kod nikech wacho ni dhoudi mopogore nitiere ka e pacho ka. To mana matin bende miwinjo ka wacho ni samoro osemi lemo maket kod magi. Erokamano nya Sharon. Gima jatend piny timo sani ni kata mana jatend Azimio dine bedni ne rais makawuono do timo mana the same. Siasa ka nitiere kaka jatelo dwaro ni mondo ti. Donge wawinjore kanyo. Ka jatelo nitie kaka dwaro ni mondo ti. Kata mana jatend Azimio no. Aparo ni gimomiyo gigo koko en mana ni ng'eni ndalo handshake cha. Ne yudo ka nitie jomoko mano wuok e kweth mar ODM mane nie ei sirikal. Manitie ei sirikal ka koro ne miyo jowa neno ni jowa nie ei sirikal. To sani nikech samoro joge gi mane giparo mabe samoro ne giwuotho go mane gigombo ni mondo bede ei sirikal. Aparo neno ka sirikal masani mar Kenya Kwanza ni no dagi ni joma ne onge mane support gi e team gi kocha chande ok donje sirikal. But mano ne okomono jatend piny William Ruto ka joluo wa bende mondo so e sirikal. Aparo ni gima duong' mwadwaro en ni mondo jowa obede yie ka mondo wane kaka wakonyore mondo dongruok obi piny kocha chande. Koro sani ano kane gima ji gone koko nikech kata ka ji ong'anyo sani Sharon onge gima dhi lokore. Onge ng'ama nyalo golo jatelo moseyier mosechamo muma manie State House manyalo gole ang'o manyalo gole loch. Wabeduru mos jatend piny William Ruto gi Raila Odinga ging'eyo kaka ginyalo romo magiwuo magilos ka beni nitiere weche moko ma samoro gidwani mondo gilosi moloyo keto jopiny e ndara kama koro jopiny nyalo koso manyo gima ginyalo chamo gik ma ginyalo timo manyalo konyo ngimagi ni gidhi ng'anyo. An kaka beti kata kopogore ni an ja Kenya Kwanza tawuoyo kaka kian kaka janyuol kendo kaka ja Kenya. Ang'eyo ni piny ni matek to mane gima sani itimo kendo jatend piny William Ruto timo matek emomiyo yiero jogi mondo konye ng'ado rieko mondo gipanga kaka ginyalo loso uchumi mondo ging'i kaka uchumi mar Kenya nyalo dok piny to mana komiye thuolo kokase no to gimiye pressure miyo kata iwuon ka ng'ato pressurize studio ka nitie gik ma koro Kenya timo mowinjore nikech omiyi pressure onego beno miyi thuolo titimo gimoro sama owinjore madwarore ni mondo timre. Kamano. Erokamano ahinya nyakoro mgejuang mana kapile bendane no otegi kanyo mana kineno tipo achiel kachiel bura Nairobi ka mana kaka aneno kanyo kosekadho dakika paro tok saa 5 mar onyango kawangware kanyo bende neno ka jofwambo magwa bende osechopo mano kawangware nitiere bura Nairobi ka bende neno nitiere moko kuom oganda ma bende imako kanyo koro kamoro moro mintiere nyakoro mgejuang neni inyayo kwe nikech ineno kata mana kaka obila bende nitiere akicha kanyo bende ng'eyo ni komanda mar obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei bende nosechiwo wach
ni ng'anyo mabende jo Azimio timo duche makawuono kwayo makamano ne gioro modeko makoro giwacho ni kata mano komanda mar obila wacho ni ng'anyo makama odiche makawuono itimo e ataro mar chik nikech wacho ni kwayo makamano nego bed ni ioro kwayo mano motelo ne ndalo adek kapok ng'anyo makamano otimore mana kaka elie Twak Dr. Paul Mbanga daneno nyalo wacho ni nang'o miyo ni jima kod duche makawuono to kaluwore kod pend chike mapachoka oyiene ng'ata ipachoka ng'anyo to gitim ng'anyo makamano e yo mamuol okiny makawuono neno kata moko kuom jogo eko bende nuwuok oko mar ng'anyo ineno ka moko kuomgi bende imako nyalo penjo ni libed ni obila bende koro tiyo kod oteku mathoth aken jadolo paro nang'o. Erokamano ahinya Sharon. Gimomiyo chik nene iketo mamiyo dhano thuolo ne en ni kawie ni ilao paka molor ni dhot to lor ne dirisa paka no nyalo dum kuomi mahinyi mane momiyo kane ilocho Kenya loso chik ne olos dogni mopogre ma ng'ato nyalo dhiye ka oparo no kethne mondo dwar yo mano mag gigo mokethnego mondo losi to kapo ni yorego kata doho makamano dhi odinore kaka iwacho nene wadhie jo siasa odhie nini Supreme Court ma Supreme Court ong'ado wach kaka ne ging'ado cha bas nochopo kuma koro jogi onge kuma didhiye koro gidok back kata gidok e chike ma Kenya ka mawacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar ng'anyo ka oseluwo yore te madinende ologo wachne to tamore mamano en constitutional right mar jo Azimio kata jo Kenya Kwanza ni katong' ni nende gi neno gimoro moko timre maber to ging'any to nowach ni koro ing'anyo kanyo gi kwe penjo ma penjo ni gimoro ka ng'anyo osebetie kwe mane manitiere ka wawacho na ng'anyo ere kwe ma pod ji paro nonego bedie ng'amo ng'anyo en ng'ama koro tamore winjo koda gigo eko mi wacho ne ni mondo tim nade mondo lu omiyo mago be chike ma nyaka non ni ng'anyo ni tiende en ang'o maber ng'ane ong'anyo modhiyo kodwa betie mesa yo mane modong'ne koro emomiyo kata ka owuoyo gi jopiny ero wawacho ni koro ng'anyuru to ung'any gi kwe polise be koro pong' e ndara ohelni be koro lor uparo ni joma ng'anyogo pok giyudo gima gidwaro nikech kane giwacho ni kawuono en holiday okero chalo ne en holiday nikech polise odino ni ji onge ng'ama nyalo dhi tich onge ng'ama nyalo dhi ohala onge ng'ama biro wuok e ode mokoro kata bed ni jo Azimio dog dala onge odiechiengni en odiechieng' mosekethre ng'anyono piny te oseneno ni joko ng'anyo temo miya wawacho ni yani jogi jotelo kata obed en ker idok ga piny ker en ja Kristo kendo wanene kanisa jumapili ka jumapili tur onge asara ng'ato kotur moduogo piny mokawo wadgi buma puonjwa ni mani yudo wadu awinjo ka gisiko giluongre my big brother to en my big brother to the next statement en ayany koro ere kaka be wawach ni mondo jopiny ka winjo ka ji yanyore to koro gin to gichako loko gini ni kara lweny nitie samoro joge yanyruok ne en mosruok samoro giwinjre yo moro mana kaka ja wuoyo moro owacho kanyono koro emomiyo wan kaka jadolo ni nenda wacho ni adier wawacho ni jopiny ni weuru ng'anyo actually okonego nyisi kata ni ng'anyuru gi kwe weuru ng'anyo wadwa mondo watim kama wawinjre mondo kwe obedi to mana kinyalo mana winja Paul nang'o miyo ni ng'anyo makamagi nikech kani winjo kata mna jatend kweth mar Azimio nowacho ni odiochieng' makawuono men chien tarik 20 nawinjo bed ni ne nitiere ng'anyo maduong' buore Nairobi ka kata koseng'iyo kata mna king'iyo kata mna pichni mantiere kanyo Kisumu kanyo bende ni neno kanyo ka ng'anyo nomuoche gwenge mag Kondele pichni mineno kabiro achiel kachiel nang'o miyo ni mana gwenge magwa king'iyo kata mna counties magwa mag Kaluo kata mna kipimo gi counties mamoko naneno Masawa Busia ji bende nowuok ng'anyo en mana ni ng'anyo makama odwaro bede e gwenge mag Kaluo ahinya to nego bende en gima timore kata mana e piny Kenya mangima nikech pek mar ngima makama bende winjo kata mana e piny Kenya mangima gi oganda duto ero kamano Sharon adwa wacho ni kama ni
piny ka piny kata tieng' ka tieng' nitie jogo ma Nyasaye owalo ni tich moro ma mondo gitim ne pinygi. Ng'anyo mowacho ni osepiny oganda Luo-ni, ng'anyo ni emosekelo dongruok te moseloko weche mang'eny e Kenya ka. To mae oganda maneno osedi modi ma Nyasachgi emoduogo parogi. Koro emomiyo kinde ka kinde yot ahinya mondo oganda mamoko owir rangi machalo no oganda Luo-gi. Gini oganda maricho masik ng'anyo. To penjo ga uru, penjo monego penji na dier, ging'anya ng'anya kose nitie girgi moro mokethnigi kata gimomagi. To mae miwinjo ka wacho ni ng'at madine biro mothego ji en kanisa ma ok ng'e ni ng'ane cha jadhodni, ng'ane cha akoni, jogi jo Nyasaye, gin chwech Nyasaye, gin gi ratiro margi kata mana mar telo ni piny. Onge kama owachien oganda Luo ok onego tel ni piny Kenya. Onge kama owachien oganda ma kama kende monego. Koro ka wawinjore kaka oganda mar Kenya, to wang'iyo ni ere mbi kata nyalo ma ng'at cha, obed ja Kikuyu, obed Muluya, obed Masai, obed ng'at manade cho chali Nyasaye omiye mich moro monyalo telo ni piny. Koro imiyo go thuolo otelo. To pile pile kogeng'ni mok inyal telo, onge ng'ama oseng'eyo kaka tendi nyalo chalo. Koro magi bende adiera ipimo wa penjo maber nang'o momiyo oganda Luo piny Israel. Jo Israel kata nyaka sani onge joma dwaro Israel. Okotamo Nyasaye luongogi kaka oganda ne. Okotamo. Koro emomiyo oganda Luo bende kamoro kawuoyo negi ajiwogi gani kata obedo ni ng'anyo no e yo makoro nitie. To ng'euru ni Nyasachu oherou. Gik mokano nu dongo. Samoro jok moko, mine moko ka nyuol to nyuol through labor pain malich, moko dhi through cesarean section ing'adogi, moko bende pugna ka nyathi opusore. Samoro oganda Luo nobed ni en Nyasaye kaka opango nigi yudo loch. Opogore gi kaka ero jomoko yude e yo manyue. Tisedhi kacha, tiselandni, to ji oseyie kodi, tisekawo bunde, loche ni endara, in jatelo. Koro emomiyo mago eko bende kaka jodolo nyaka wawe stigmatize oganda. Kik wakaw rangi marach. Wawir kuom oganda Luo. Oganda Luo gi gin nyithi Nyasaye. Oganda Luo gi gin jo Kenya. Gin gi ratiro mar telo. Gin gi ratiro mar timo gimoro amora moganda moro amora kata dhot moro amora e Kenya ka. Nyalo timo. Koro anawacho ni mano ero. Nyasaye omiyo gi mbino ni kok gikedo matek samoro to ginya yudo gik makoro giseyudo bang' kedo. Kwanie gik ma jaluo oseyudo kok odhi e ndara. To mano is a bad procedure. Kata en a bad way nikech wa condition gi wadiyo gi kona ni nyaka giwuoga e ndara eka wamigi gima gidwaro. Mada waketie yor kwe maluongo oganda mawacho ni yaye watimuru ma. An mane ma wacho nikech Kenya en 80% Christians and beyond. Mae kama koro Christianity marwa nyaka anere. Ibedi ja Ero kama na inya to kata mna beti kaduki kata network kama kineno kata mna pichni mabira achiel kachiel kata mna chuny boma ma Nairobi neno kanyo ka obila bayo iro malungo wanga hinya ne jogo kuma bende samoro diponi obiro e ng'anyo. Akende bende biro bedo mayota hinya ni kweth mar Azimio mar ng'anyo duchi makawune chuny boma ma Nairobi kanya kasani wach mabende donje ni jaod bura ma Ugunja mabende en jatenda jogo eko kata mna jaod bura matine e od bura mar National Assembly Opiyo Wandayi bende omaki e ng'anyo ka bende nyaka sani osetere stesendo bila mano ma Central bura Nairobi bende biro bedo mayot ne kweth mar Azimio ng'anyo duche makawuono kaluore gi okenge mabende osebedo kaneno. Ero kamano ahinya Sharon. Mana ka beti manyalo duoko jadolo biro biro iro. Ero kamano Sharon. Aparo ni kane wachako twak ne wawacho maber ni ng'anyo modiochieng' ma kawuono ne chiko kopuodho. Manyiso ni ng'ama odhi e ng'anyo kawuono mano ng'ama timo makosa maduong' ne jo Kenya kendo ne sirikal. Aparo ni gin bende ging'eyo ni nitiere chik miluwe Kenya kaka gitiyo gi chike kaka chik onego bed ni tiyo gi. No kwer gi maber ni ng'anyo ne onge kawuono
kawuono ne gitero kwayo gi modeko koro onego bed ni giweyo mondo bi omigi thuolo mar dhi e ng'anyo to dhi gi e ng'anyo gi wich teko no aparo ni mane makelo weche mag ni koro polis nyalo gore kodgi kata nyalo makgi nikech koro gitimo makosa kamano koro kane kodhi bedo mayot kiano kodhi bedo mayot nikech gichalo joma dhi provoke sirikal to sirikal kata polis chik gi en ni gin mondo girit kwe ma polis timo go gin gigeng'o mana mondo ji kik interfere gi mwandu jopiny kata mondo mi kik ji jomoko hiny jowadgi koro kodhi bedo mayot nikech jogi otimo ng'anyo ni oko mar chik ten mana pek mar ngima kaluwore kod bang'e kata mana sani kata mana ng'wenyo kuon bende ok osebedo mayot kata mana Dr. Paul Mbanga kinyalo mana winjo achiel kachiel kiwuok e kaunti ma Kisumu kanyo koro bang' ng'anyo po nono ni ng'anyo ma kamano wano timore odiochieng' ma kawuono nikech ka osetimore bang' ng'anyo ma kama bende wang'eno ugai mar Azimio Raila Odinga bende biro bedo kalando next move kata mana dwaro margi machielo bang' ma ing'eni japiny bende nego bende ni neno ni pek mar ngimani bende ji biro yudo fungruok kinjo kama na jatend piny gi jalupne kaka loso bende giwacho ni ochumi kosebedo makare ji orito mondo waseneno mise mopogore ma bende gisebedo ka gisingo ne oganda ma pachoka erokamano ahinya Sharon aparo ni pile awachoga gimoro awachoga ni onge yath maber maloyo ling no yath maber mathiedho gimoro amora aparo ni kade bed ni jatend Azimio oling to aparo ni mano kende ne nyalo miyo ker wasiwasi kaluwore kaka oseng'eye gani ng'eni koro ng'anyo mare ni koro jotelo madonje sirikal ong'iyogo nikech en sa asaya moko bedo rais to timore nade to ng'anyo manyiso ni dino ling jatend kweth mapingo piny owacho ni keto piny owacho tesre piny owacho koko ket tesre oganda be biro yudo fungo wan ok odwa ni mondo ket piny tesre gimi ket ne piny tesre onge piny tindo ket tesre igni mang'eny ma wan kaka jopiny waol gi keto piny tesre sami ling kata in iwuon kapo ni ng'ato okosoni ti ling ng'at me okosoni cha man gi wasiwasi nang'o momiyo akosone Sharon oling to nikech magi timore aparo ni jotelo mosebedo ka donjo ong'iyo ni saa ma jatend Azimio ka ok oyiere kaka rais to nyaka odhi e ng'anyo nyaka otim aparo ni onge gima jatend piny Kenya samoro notimo ne kata mana jatend kweth mar Azimio kedo ne oganda ma pachoka ahinya kaluwore kod pek mar ngima ahinya kaluwore kod pok mag lemo mag sirikal IBC bende nowacho ni winjo kano wacho ni jogo ek mabende oyiero aput mar ji abiro bende gisani koro ket kanyo mar yiero jakom kanyakla kod commissioners mamoko mag IBC bende obalogo gik matimore kamago chalo kaka koro mond nyieke sama ng'ato nigi nyieke koneno ka nyieke dhi maber to nyaka gino chande kendo nyaka owuoye nyaka miye wasiwasi chalre mana gi gima timore sani aparo ni gigi kika ne yiero kotimore maber ne ji odhi nyaka Supreme Court kama onego beni tego ji to ka Supreme Court nosethego ji apare momiyo na nyisi ni nitiere yore mang'eny manyalo timo gigi mopogore gi mandamano ang'o momiyo 2017 kane gigi otimore bang'e kane mosruok obed tineno ka kwe nobedi momiyo nyisi ni kata kawuono awacho ni kawuono ni kata sani dang bed mana ni mosruok notimre kawuono okichak iwinj kendo ka ji odhi e ng'anyo bo kiwinjo jatend Azimio ka wuoyo ni piny te mago kata mana daktari kaka ili kata mana Twak makama nikech bende wang'eni ogai mar Azimio Raila Odinga en bende noyudo kura mathoth jatend piny bende en bende noyudo kura nikech gintiere gi oganda mathoth ma bende luwogi kaka johera magi mana kanyalo kata mana kinyalo neno nyakwara Mugejwang' tipo kanyo ma bende biro mano ne en kaunti ma Kitale mano kinyi ma kawuono ken achiel kachiel gi sani ne en kaunti ma Kitale ka bende moko kuom jodak bende nowuok kanyo ji wuok kanyo gi sufrechni jowuok nyaka gidise nikech koro onge gima cham onge gima ted kata mana sufria kadok kata mana iri jadolo Mbanga kintiere kaunti ma Kisumu kanyo bende nyaka gisani kata mana kiwinjo kaka nyawadwa ka Betty Loso ahinya kaluwore kod ng'anyo ma bende itimo kod kweth mar Azimio kong'anyo oka gik moko dhi e wang'e koso nang'o nikech kata mana kinde mokalo koko ng'any nwaneno kata mana johala bende kong'anyo gik ok waneno kata mana ka jotelo gi koro ok ania kere kike mar loso weche dipeni mane yo kende erokamano ahinya Sharon kendo awinjo jatwak wadwa ka twak mana kaka wacho ni an kaka jadolo akawo a middle line to a middle line no truth kata diera nyaka thinyre ma diera no nyaka wach Kenya gimosechandowa en ni ji ohero gik madhi e igi to mane ma nyisi ni kata wan jodolo notundo kama kech makayo ng'ate ode cha mamiyo wuok gi sufuria kaki wacho ni jo-Kitale wuok jo-Kitale go joluo nikech seche moko wakawo chandruok mar Kenya wadiye kona waparo ni joluo ema ng'anyo ok en adiera mar Nyasaye Kenya sani ywak te mogo nengo ne odhi te nyaka joma ne wacho ni oyo wayudo loch to jomose benefit maparo ni benefit momiyo ginyalo wuoyo kamano gin gi reason
tema wacho ni kanisa nyaka bed sensitive social nitie gima waluongo ni social good. Social good ni en gino ero makonyo oganda te, ok ing'iri ni section kata jok moko manogo ombulu ni ng'ato nyalo chiemo maber, kata jodolo nyalo ringo gi mitokni madongo maber gi basha maber, koro miyo digi lor wang'gi ni ywak mar mama moticha, mama ma sugria chiew tuchcha, en Kitale, en Kikuyuni, echo en Mtwapa kucho, mago ok gin pinje joluo. Omiyo gini ka udiye mobedo ni joluo ema ng'anyo, to mano bende ok wawacho adiera. Mage momiyo gino narrative ni joluo ema ng'anyo, kech kayo ji te, nyithi ji ok dhi e sikul te. To bende ka wang'iyo piny Nyanza, ere counties madwa wach no dhi mbele Kenya ka mohingo Nyanza, made wach ga ni jo Nyanza gi odhier ni koka gitimo mato mano wuondre lamo nyiseche maket. Nyanza Nyasaye ni ka, Nyasaye gwedho gi kendo koth chwe, chiembgi chambgi bende biro chiek, relief food bende ok kel nigi ga. Mak mana ni gima koro wawacho ni nengo odhi malo ni jo Kenya te. Ta paro ni mane momiyo jok makocha ma wawacho ni Azimio ka gikawo mano giringo go, onge be ng'ama osekwedogi ni adier kech ok kaji. Inyiso ji no rit gi kej ni nyaka dweche 6 moko eka oduma biro betie. Inyiso gi ni rituru, to joma nyiso ugi to koni giyiero jotelo moko mibiro chul pesa mang'eny, giyiero ji e grube mopogore, jodolo imiyo tije mopogore opogore e sirikal. Magi emwa wacho ni gin injustice. Nyasaye kom duong' mare iwacho ni is established on justice and righteousness. Duong' mar Nyasaye kata kome ni adiera gi ratiro gi ler modwaro ni jo Kristo kata oganda ne mondo bed maler. To mana ka penji Paul e seche mabende kata mana jodolo kinywa na ng'anya ma emiwinjo kata mo emphasize kata obed ni ja Kenya Kwanza ibed ja Azimio, kok wabedo jo ratire nyim Jehova Nyasaye mwa kedo ni gima konyo oganda te. To mano pod kinji noduoga mano losi election machielo kabiro odwan mnendara okonyiso ni Raila nobed kok oyier president. Bendi paro ni kochopo sani jadolo okawo gino. Bendi paro ni kochopo sani nego bed ni kata mana kweth achiel tur, nikech kiwinjo kweth ka kweth kila ng'ato nyono mana matek. Kani winjo kata mana jatend piny Kenya Ruto odiochieng' manyoro ka bende koro nonyiso kata mana jodolo notiyo gi oswayo moro ni nyinyi mtaomba Mungu lakini sisi tutapambana nao. To kiwinjo kata mana jatenda kweth mapingo piny Kenya mano Raila Odinga, en bado nyono ni ng'anyo makamagi nyaka dhi nyime, nyaka gik moko losre, oket gik moko e yo makare pacho ka. Erokamano. Sami winjo ka ji wuoyo kamano, equation no Nyasaye onge. Kamora mora malweny nitiere, Nyasaye ok en kar koko. Kiwinjo ka ker wacho kamano, ker no nosewe Nyasaye chon, en ana dhano gi kiburi ne. Azimio kocha bende nosewe Nyasaye chon, en gi kiburi ne. Joge momiyo koro kanisa biro to duoko gi ir Nyasaye. Onge kakibe nyalo bedo ng'at Nyasaye malemo to chunyi rach gi nyawadu idwa kata nego. Mago nyaka wach ni jotend piny, mago nyaka wach ni jotend siasa. Samise wacho na bro lamo Nyasaye ni to. Nyasaye ok med gi to. Nyasaye en Nyasaye maduong' ne lich. Sharon yiena mondo ameka reference mna matin nono emo makai. Ki yiena kaka jadolo mna matin. Sharon ne nitiere e kinde ma kingi moro ne ntiene Uzia e piny Juda kucha. To Uzia ne nothorore kendo ji nong'eyo ni en e jatelo moro maduong' malich ahinya. To notudo kama kingi Uzia ni otho. To janabi moro ne Nyasaye temo loso miluongo ni Isaiah wuod Amos. Isaiah wacho e Isaiah chapter 6 kata sura 6 kara 1 kolor ni kane kingi ruoth ma Uzia otho, eka naneno Nyasaye ka polo yawore, ka Nyasaye lich, Nyasaye nigi teko malich. Tiende ni seche moko teko ma wan go ka wathorore kom mar loch mar pinyni nyalo bedo iro mageng'o wang' ji mondo kik ne Nyasaye mar adier. Nyaka gigo lor piny eka duong' Nyasaye lor kendo Nyasaye koro wuoyo go oganda ne. Mane momiyo wawacho na adier sama ker olor, sama jatend Azimio olor,
magi lor piny jok ma jo kaka kanisa koro bro neno Nyasaye ratiro ni kara magi ok Nyasaye mane wabet ka walamo nikech kinde gi dhano pamo ni jatend piny ka ene kanisa kawacho na ahero Nyasaye tabro timo ma ok onego kanisa tim kamano kata ni Azimio kocha ni ahero Nyasaye ni to ma to nyaka timre seche ma watimo mano tiende ni wa subjugate the power of God the holiness kata ler mar Nyasaye gi duong' mare cha wanyono kaka jotelo mag piny omiyo adier ok en adiera jogi mondo lora piny mondo winjore kendo giwach ni jopiny ni bas waselor Nyasaye mondo yud duong' mondo duong' mare onen sama mano timore kanisa bro neno richo ne mayuagi kaka Isaya noywak ni wo piny lichna dhoga rach tadaki oganda ma dhogi richo be nikech kanisa koro dhoge rach to daki oganda ma dhogi richo onge ng'ama nyalo waro ng'ato koro makmana ka duong' ma Nyasaye othinyore Erokamano ahinya jadolo nyakoro mga juanga par ni wamanyo jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ang'eno duche ma kawuono kata bedi ni nitiere moko kuom oganda ma yweyo kaluwore ni samoro ok inyal dhi e tijegi kaluwore kod weche ma bende timore e gwenge mopogore opogore obila to kawuono dich kata mana kinyalo neno e TV kanyo mano motelo e gwenge mag Nairobi kana ging'ielo kidi maduong' ma bende dibed ni moko kuom johera mag Azimio noketo e apaya mano ma Nairobi kawuono gidich nikech kata mana bure Nairobi kanyo kama Edwin bende nitiere bende gibayo gigo eko ma bende lungo wang' kinene TV kanyo motelo bende neno kanyo mano seneta e kaunti ma Nairobi moko kuom jotelo ma bende nochopo kanyo neno kanyo jaod bura ma Madhare bende neno kanyo Antonio Luoch bende neno kanyo bende mano jotelo mopogore opogore bende dwa neno kanyo Opio Wandai ma bende en jatenda kweth manok e od bura bende dwa neno kanyo kane omake gi obila ma bende otere e stesend obila mano ma Central Bure Nairobi kanyo moko kuom jotelo bende neno kanyo moko bende nomaki ma bende nodhi e kar jot mar KCC kanyo bende nomake gi kanyo koka mano nyakoro mga juanga watemo manyo jofwambo magwa ma bende nitiere Bure Nairobi samoro ok obed ga mayot ineno kara mna beti kinde makaka magi ok bed mayot tij fwambo nikech japiny rito neno ni to tipo en ang'o matimore neno kana ka nitiere jomoko kuom johera magwa ma bende luwo chenro makama achiel kachiel e mbui mar Facebook nitiere moko bende penjo ni to kutang'nwa kata mana gwenge mag Masawa kaka chal tang'nwa uru kata ne gwenge magwa neno ka penjo ni Garissa to chal nade jofwambo magwa nitiere kanyo biro bedo kaluonwa chal mar wach kineno kara kaka yiero nitiere nikech moko en mana yiro kaloka en iro malungo to samoro bende jaloga bedo matek kapa ni jofwambo pak gi puoch ne jofwambo ma bende kelonwa chenro makamagi achiel kachiel beti kaduoki kada mana Twak ng'anyo maket kod magi kata mana Kenya kende ng'anyo maket kod magi bende dhi nyime kata mana pinje mamoko piny South Africa ng'anyo maket kod magi dhi wantiere kod piny mano mar Tunisia kanyakla kod piny mar Nigeria ma bende ng'anyo makamagi dhi e nyime Erokamano ahinya Sharon aparo ni kaka ne wachako Twak ne wawacho ni ng'anyo en gima ber kendo ng'anyo chik mar Kenya puodho kata pinje mamoko ji time ng'anyo mak mana ni onego beni itimo ng'anyo e sama sirikal matiyo sechego omi thuolo mar timo ng'anyo no titimo ng'anyo no e yo mowinjore mok ni ka wang' ng'anyo rumo godhiambo to jomoko ywak ni neg ng'ato maro hiny ng'ato maro kwal gige jomoko neno gik machalo kamago ng'anyo ok rach but ng'anyo ber e sama owinjore ma sirikal matiyo sechego mikwedo no sirikal no gonyi mondo itim ng'anyo to in iwuon muluongo ng'anyo wuoyo gi joro to kono gini wan wadhi mane ng'anyo gima tero wa ng'anyo en ni mondo wawuo gi mondo wasund sirikal ni gima gitimo rachnwa mondo gitim gima owinjore maka penji beti diponi kata mna samoro kweth mar Azimio dinoro koyo margi e yo machon mano mar ng'anyo be diponi weche makamagi dinaneno koso weche makamagi koro neno kaluwore kod siem ma bende Adamson Bungei mano kumanda mar obile county ma Nairobi nochiwo oking'e ni aparo ne jatendo bila ne chiwo thuolo kaloro ni noseng'eyo ni jogi notero gini e samodeko kwayo samodeko to winjo bende ka jotend gi wuoyo ka gin rale ka githeno ka giwacho ni gin ng'any nyaka gitimre nade nyaka gidhiye mane momiyo no oro bila mondo dhi oket arita kwe mondo mi gige ji ma ji osebedo katiyo matek kaloso kik jo ng'anyo interfere go nikech ong'e kaka gitiyo ga gi ng'anyo mana ni dipodi samoro kwayo makamano or machon bedi pakra manene ng'anyo makama dino tim kata mane yor kwe kopogore kaka sani waneno ka tia gasi bayo
bende kineno kata mana apaya kaka kite bende opange apaya. Aparo ni Sharon isebedo kineno ka ndalo te jotend Azimio osebedo ka wuotho kendo ka gigo rally kendo onge ng'ata ma interfere kodgi, giluongo ji ni ka unwaro mu county ma kama to ji dhi ma onge ng'ama interfere kodgi. Aparo ni ma otimore nikech koso winjruok, ma otimore nikech kwayo mano or modeko dine gi or kwayo ni chon mane migi thuolo mar timo maandamano. Ok apar ni gik maka magi dino timore kamano. Mana kumanya kwa Ramogi Juang bende ote moko bende aneno ka moko kuomu bende siro ng'anyo maketi kod maki, moko bende oksir, mano kaluwore kod paro mopogore opogore ma bende waneno kanyo. Koka mano bende weche mopogore opogore bende pod waluwo. Mana konyalo mana yudo jofwambo magwa gin bende nikech gin magin tiere piny kanyo. Wan kwa ne studio ka waneno mana tipo mopogore opogore ma bende dhi nyime. Kineno kata mana kaka taya simoko kata mana ndara, kineno kata mana bure Nairobi, Kisumu kacha bende nwa neno kar kamonde gadala kacha mana chuny boma ma Kisumu. Bende nwa neno ka tires bende omoki, mago tires mag nyamburko bende omoki e chuny boma. Ma chal kata mana ka gima yiero ok chal ka gima ok pod wane yiero to yiero no setim nikech odiochieng' ma kawuono kata mana jadolo kinyalo winja. Kawuono en odiochieng' mar 223 chakra ne watim yiero mano mar chien tarehe 9 dwe mar 8 higa mokalo. Bende paro no chopo kinde ma bende koro oganda ma pacho ka bende koro wacho ne wadhi ga nyime kata mana gi tijwa bende wawe sirikal oti. Samoro nyalo wacho ni sirikal pod nyako akeli pachien mane. Erokamano. E kinde mane sirikal kawo loch, sirikal makoro tiyo, sirikandno ema ne nowuok ayanga e pap mowacho gik mobro timo ni jopiny bang' ndalo 100. Moko kuomgi ne giwacho kapok oyier ma gimiyo jopiny geno. Jopiny chalo nyathi matin ma kiwacho na bro miyi peremende kiny, to kapo ni biro mana gi biskut emimiye, biskut obro kawo to ochako kwayi mana peremende nikech mach ema ne uwinjore. Koro bende seche moko wachayo jopiny to wachayo sirikal ni to gin gik mane gichiko jopiny ka adiera ni kanye, nikech ndalo 100 to neno serumo, to koro imedo ga kow ni jopiny wabro timo ma piny ma itelo nigi miriambo mineno ni ok ter ji mabor, en othinyore, iringi dhi kacha tipomna koweyi duk nikech adiera bende ok nyalo pandi. Koro ma endi adier kata kiwacho ni piny pod nyako, en nyako nonego bed nobedo dhako karang'o mondo chak nyuol mondo omi jopiny chak kata nyathi ma jopiny dwaro, nikech jopiny koro geno production, dwaro gik ma sirikandno nyuolo miyogi. Jopiny neno koyierogi mondo giyier ofise, jopiny neno koyierogi nikech bende Sharon, kanene owachnwa ni sirikal mabro donjoni en ok en sirikal maloso migepe makawo ji, jok magikedogo ka ema ne loso sirikal migepe. To ka koro wasebet ko waneno to waneno ka migepe, jopiny neno ka migepe iyawo kendo man gi pesa mang'eny michulo jogi. Yawa jopiny, ma emomiyo wan kaka jokristo madwa chung' na diera wawacho ni mondo sirikal bende ogore e konde osiemre mowach ni ne wakwer ka wawacho ni wan ok wabitimo ma. Obedo nadi ka wandiko dhano 50 mabro yudo pesa mang'eny gi ekit to mama moro nindo kech nikech mogo mar siling mogo nengo ne odhi malo 200 gi wiye, mafuta odhi malo. Koro emomiyo adier in penjo madwa penj kaka jokristo en ni mondo jopiny orit nyaka karang'o mondo mogo bedie, nikech magi e duoko monego bed ni sirikal ya chung' wacho kawuono ni kapo ni usiemo wan ok wati maber udwa mogo. Erokamano ahinya daktari, erokamano ahinya. Wachalo kaka jo France kanene revolution ma jo France beti. Mana ka ng'adi matin daktari, erokamano ahinya. Mana ka ng'adi matin nyaka Ramogi Juang pichni mineno achiel kachiel. Gin pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Kene nang'o mosemuoch kanyo, en mana ni sani bende wang'eni kaluwore gi chal mar wach jofwambo magwa kaluwore kod tipo makamago kineno kibayo iro. Gitemo matek kar nyalo margi mar miyowa tipo kaka timore. Mana kwaneno achiel kachiel. Kene nang'o matimore nikech ng'anyo makamano wang'eni mana bure Nairobi ka
ka ema bende noluonge ng'anyo ma kamagi wasenene koro juma bura Nairobi ka ema nego bed ni nitiere ng'anyo mar tipo. Kwa kamano gi sani yiena mar mondo mi atudra gi jafwambo marwa Chris Owino nitiere machiegni gi kar jot mar jatend piny Kenya Mano State House bura Nairobi. Chris, chal kuma intiere aneno ka kwe nitiere kende bena nitiere moko kuom johera mag Azimio ma bende osechopo kata mana kama intiere nikech aneno ka kanyo nitiere gi kwe mana kinyalo mana miyowa picha mar kama intiere. Erokamano Sharon, mana kiwacho kwe nitiere alwora mar kajot maduong' ma jatend piny Mano State House e bura Nairobi onge tungni moro amora ka mago mwaneno e chuny boma maduong' ma Nairobi kata CBD kae en mana kwe mabiro kaluwore kod arita ma ong'aw malo e alwora mar kajot ma jatend piny. Kae nyalo neno kae wane apaya miluongo ni State House Road kochimo nyaka Dennis Pritt Road, apaya ma bende wan ka jofwambo mag Royal Media wang'iyo go nikech ma apaya mwaluwe kinde ka kinde, ma apaya mar Dennis Pritt, bang'e to piny kokoni en apaya mar Kikwete Road. Magi duto gin apeyini madonjo machiegni kod kar jot maduong' ma jatend piny State House, kendo weche mag arita already. Ka inyalo neno mago apisas mag obila ma ochung' kendo keto hinga kanyo. Gari moro amora madwa tiyo kod apaya mar State House Road ichungogi, ipenjogi to gin jomage to gidhi kanye. Apaya ni oyiene mana apisas mag piny owacho kende ema nyalo tiyo kod apaya mar State House Road. Kinyalo neno obila ochungo gari mane wang' tipo sani nikech ok nyal yiene mondo giti kod apaya mar State House Road. Kichopo kanyo ichungi, koyudi ni in apisa mar piny owacho kende ikimi thuolo mar tiyo kod apaya mar State House Road. Koponi ok in apisa mar piny owacho inyisi mondo iti kod apaya mar lor piny amano miluongo ni Kikwete Road. Nyaka sani onge tungni moro amora mwaseneno kae, piny okwe, arita emorede kae. Kaka pile wang'eyo ni kar dak ma jatend piny en kama omiye arita mager kinde ka kinde. Kata kamano odiochieng' ma kawuono arita ma omiye ochopo ong'ala manyime kata ong'ala mamalo ka ipimo kod odiochieng' e pacho kae. Mae ne kuonde ma riwruok mar Azimio la Umoja ne chano mar chopo gi ng'anyo margi kowuok e chuny boma maduong' ma Nairobi, kendo ok ong'ere ka gibiro chopo kae kata oyo. Kata kamano arita already, kendo nyaka sani onge tungni moro amora ma waseneno e alwora mar State House. Nyaka sani kwe nitiere, weche mag arita already, to jopiny bende okomi thuolo mar tiyo kod wang' apaya mar State House Road. Gitiyo mna kod wang' apaya mar Jakaya Kikwete Road. Sharon. Penji Chris penjo mana chiel kapok igoyo turbin mar chal mar wach kanya. Keni moko kuom jopiny nigi changeni bende gwenge mag State House kanyo bende nitiere moko kuom apise ma bende samoro jopiny nyalo dhiya. Keni jok mana dhiya apise samoro ma wuotho gi tiendgi to natimo nang'o? Yore duto ma chopo e State House kae kiwuok processional way odin kod obila mag majoni kata GSU, ka itiyo kod yo mar State House Road makalo nyaka State House Girls Arboretum bende odin kod obila mag Kanga. Kebiro yorni ma State House Road bende yudo ka obilan kae. Chik en ni mondo oyieni mar tiyo kod wang' apeyinigi nyaka chungi bi noni to into in ng'a to idhi kanye. Bang' noni koreke nyalo mi thuolo mar tiyo kod apaya ni kata inyalo ng'isi ni iti kod apaya machielo. Jopiny mawuotho kae pok aneno ka obila otamogi thuolo mar wuotho machiegni kod State House kae. Jopiny omi thuolo mar wuotho. Kata kamano jogo matiyo kod apiko mari kobiro nyaka chungi nyisi ni ti kod Jakaya Kikwete Road. Ka in kod gari mari bende nyaka chungi. Koyud ne ok in apisa mar piny owacho to itiyo kod Jakaya Kikwete Road. Koro jopiny, moko kuom jopiny imiyo thuolo mar tiyo kod apayani mana ka iwuotho kod tiendi ema ok idhi bedo kod tich matek. Kata kamano ka itiyo kod apiko kod gari nyaka chungi bi noni ni in apisa mar piny owacho kose. Kok in apisa mar piny owacho ok ibi yieni mar tiyo kod State House Road. Sharon.
Inya Kristo winje yo makare nyakwara mgajwanga mano jafambo marwa Kristo wino mabende ntiere manaka kenene ntiere wangapaya made ni spirit kanyo mano machiegni gi kar jot mar jaten piny Kenya kabende oluonwa wach mano motenre koda arita mar kar jot ero kamana Inya Kristo koko manyakwara mgajwanga mago duto te wabiro bedo kwa luon achiel kachiel jafambo marwa bende temo matek kar nyalo mare kaunti ma Kisumo kanyo mar temo yudonwa pichni mabende biro achiel kachiel kineno kanyo chal ka gima jo kata mana obila bende kedo gi jogo kuma bende na ntiere ng'anyo kata kaka duoke Twak beti penjo mabende na penjo kani paro kata mana wach mabende ugai mar Azimio no nyiso johera margi mage no nyiso gi ni chieng' tarik 20 omeno duchieng' makawuono giwuoge bombe mopogore mabende gintiere gibie chuny boma ma Nairobi to kata kamano wanno ka moko kuom johera mage pod nitiere mabende ng'anyo nikech ng'anyo mar tipo na negbeni neno kawuono e kaunti ma Nairobi neno pichni mabende osibdo ka biro kaunti ma Kisumu neno kanyo Kitale kanye gi kanye mabende ng'anyo osibdo ka timora ken wach makamano di wach nang ero kamano Sharon aparo ni mokuongo kaka jo Kisumu awuoyo kaka nyar Kisumu monyuol Kisumu modongo Kisumu mong'eyo kendo ka ng'iyo pichni gitaneno ka nitie joma ng'eyo pichni go manda mana kanyo mokuongo ne dwa nyiso jodala ma jo Kisumu ni waweuru bedo joma jo kinyo jo Kisumu dwa bedo joma kinya ahinya nyaka an man nyar Kisumo no imbe keny ano ka keny takwero gini gibedo joma keny nikech onger maluore madak ing'e ni koro kaka koro chieng' moro mane jo Kisumo wuok to gidhi kama ne nitiere romo moro mane oluong gi jatend tudruok Eliudo Walo to gidhi gi kacha cha magidhi gigolo koko kacha chieng' cha nokoluong ng'anyo chieng' cha nonego beni gin giwuothe ndara to gikwaro mana ni wan ngima mar piny ni malo koro wadukro ngima piny tido ka gin iyudo ka already ne ka gidwange ni gin joma kiny ne giseng'eyo ni nitie bura mane dhi mbele kacha mane mar sirikal mondo gidhiye kacha kai tiwinjo ka jatelo moyier gombulu ma en MCA nyiso gini jatelo makama ni kama wadhi uru kacha ta mondo dhote mane wadhi wavuruga mkutano cha ka gichopo kacha chande ne giwacho ni ya onge makosa kichamo chiemo cha noken margi chiemo cha ne mar joma ne romo to kata ka ne gidanya dir ne gidwa chamo chiemo ok tame ng'ato Sharon chiemo en gima ng'ato nyalo chamo kata kada nyalo chamo to kisechamo chiemo ni ang'o momoni tieko chamo chiemo to chak wuoth dog kumiyai ang'o mene gichamo chiemo to chamo chiemo to gin koro gichako ketho gik moko nyaka ng'at mano mi mana tich ne giketho gige ng'acha cha madhi millions mang'eny adwa penji Sharon ni sama ne giketho gikacha ne giketho gige jalango mane ne giketho gige jaluo manyiso ni kata wan wawegi kaka joluo kwa herore mane momiyo koluong ng'anyo tiwinjo ka ng'ato osebedo ni anto Sharon cha tasebedo ka pime to donge en gi duka mar lewni kacha an wang ni koluong ng'anyo duka Sharon cha mati manade samoro ok karam na johera mag Azimio nikech ng'anyo ka ng'anyo samoro jomoko bende nitiere gi agenda mag gi mopogore samoro nyalo yudo ni samoro nok gin jok mana nie ng'anyo momiyo na wacho ni ng'anyo nego beni dhi e ng'anyo mopuodhi ok ng'anyo ma ini wuok ne dhi in kaka koro gima notimore chieng' cha iparo ni ne en picha mane tango momiyo wan joluo pile moa ondere ng'anyo ber ji ng'anyo but marwa ni koro dwaga koro kala lamo wadwa ondere wadwa nyiso ni wane mashuja wane mwanyalo timore nade mwanyalo gore ne piny Kenya ang'o momono won bebedo jok moko ma hore seche moko mondo waduonga ne chien kaka joluo mondo wang'e ni to kabila mamoko kata joma moko to timo mane ibro yudo ko kuyu anda man to kibedo ko dhi duka nyawadgi except ni en jaku emomiyo dhi duka nyawadgi mondo dhi okwal koro ka koro sani ng'ato wacho ni oloro yo kiloro yo nyathi president mane maluwo yo miloro Kisumu no makudhi school nyathi mane kata mana min president mane mauso Kisumu makoro kauno kidhi yepo nikech kori ng'anyo ni mondo waberu jomolony onge county ma dhano riek kendo dhano somo maloyo Kisumu apa ni king'iyo Kisumu rido ni wan kacha wan gi professor Jienda wan gi professor Nyang' Nyong'o wan gi Dr. Ron manyiso ni Kisumu nitie gi joma riek joma somo joma lony akwayo ni mondo rieko mar school cha oduogi wariu gi rieko mar wisdom ma Nyasaye omiyowa mondo wang'e nang'o omiyo wan wabedo mbele ndalo te e gik matimore maricho wan joluo seketo wan jok moko mohero koko wan jok moko mohero lweny makata president kane miyowa lemo to miyowa miya ni wan jo Kenya ono ni mondo jo Kenya bende obede e sirikal kamana ni wan ok wan joma goero kamano apa ni chinje ni winjo ka president wacho maber ni wan kaka jo Nyanza ne wagone kura marom go yie adier kura mana yudo ne tin makopo ni samoro nyalo bedo thuolo modhi ir jo Nyanza motimne gimoro otimo nikech en bende ne jo Kenya onego bedo kamoro achiel e sirikal mondo ji oriwre makamani wabedo jok moko ma oyo ndere e gik moko winjore gima notimore chieng' cha Kisumu en gima rach kendo an kaka beti akwede okang' mamalo kariwra gi jo Kisumu nikech ambe an nyar Kisumu kanyo ne okomora nikech seche mitimo kamano no ok inyal president be ok inyal waziri mar tudruok mane Eliudo Walo inyalo jaluo wadu nikech seche mitimo kamano cha ipani Sharon sani mondo
ichak biashara samoro ikaw loan mondo ichak godo biashara. Ng'ato osebiro mo obiro e studio karimo otoyo cameras gimo timo gimoro amora. Ipane mondo mi chak iduog minyiew gigi mi bed stable en tich matek. Ipani koro mano odong wanyore kendo wan wawegi. Ang'aw mono waka en ng'anyo mopodhi ma sirkal oyie, to wawuok wan to wadhi e ng'anyo to wakwedo gimo winjore moloyo gik ma watimo machalo gige maundu. To parni kata mana kapok ng'anyo ma kamagi notimre, wanyalo kano mana paro jatend kweth mar Azimio Raila Odinga nochiwo ne sirkal ndalo 14 mar mondo mi gimbeke pek mar ngima, mar mondo mi ginone kama bugo nitiere mondo dina. Jadolo Mbanga mana kintiere studio kamano bang' ng'anyo ma kama kata mana ka ni winjo ndalo 14, bende paro ni ndalo 14 noromo mar mondo mi sirkal oket kata mana odgi yo makare, odwok kata mana nengo mar ngima piny, ka gin giwuon to giywa kata mana kinde ka kinde ni ne giyudo gope mathoth, ne giyudo ka uchumi ma pacho ka ok tim makare. Nyaka sani bende ang'eni weche mag osuru bende osemede. Akeni diwach nang'? Erokamano Sharon, mana kama nenda nyisi ne sunga kata ting'ruok malo en gima rach. Nyasaye dwaro ni ji obolore. Sa asaya ma ng'ato ting'ore malo to nyaka onem na lwar mare. Te mano bende mwanyiso jotend piny kaachiel gi jotend siasa. King'awori malo to ji dwaro yore te mar duoki piny. Ndalo 14 manochiwni, jaduong' motelo ni piny ne onego tur onge asara chaka medo kamano. Okonyiso ni nyap. Ne wacho nero jogi ochoro na bad yien kata oboke mar kwe. Ndalo 14 gi abed kodgi mondo wawinjre anena kaka wanyalo timo. Kaka nyo wacho nyoro ko wacho ni en oyie bet, to mak mana do yie bet kaka chik dwaro. E bet ne no wache e ndalo 14 cha to wacho ni biuru to magi e condition mar betwa. Tiende no loso road map kaka jatelo. Jatelo en ng'at ma nyiso ji yo kuma ji dhiye. Jatelo ok nyisi yo. Kineno jatelo marito no nyise yo, koro en obro react. Sani koro Kenya, telo mar Kenya react kata gin koro gisimo mach. Nikech ndalo 14 notimre nadi, neno kadho. To koro kaka nyawinjo ka jaduong' morito piny wuoyo, kowacho no onyalo winjore gi ng'ato. Koro kanyo ma koro agibie mesa mondo giwach ni bas kama koro iwacho no. Chik mane midwaro ni mondo oguide rombwa, mane migin. Koro nyiso ji road map nikech en jatelo. To kodhi owache e kanisa kucho, jo kanisa bro pama nikech chandruok ma wan go kuom telo mar kanisa en ni ok understand politics, ok understand social justice. Wan wang'em na lemo Dominica as it was in the beginning, so it is now and forever it will. Mago are some things mamiyo wan gi pitfall as a church ni ok wang'eyo public theology mondo mi wabed ni wanyalo konyo jotelo. Kamano ni basi sewacho ma kara koro los road map mondo winjire e bwo chik kaka iparo cha. Koro koting'e motere ni ng'at machielo cha, ng'acha bende ng'iyo to chako wacho ni condition na en ma gima. Mana kaka osegatimre in the past. To kawa wacho ni ng'ato ka ng'ato chunga ker keke, ochung' ki en to Azimio ochung' ki en. Mwananchi ma gidwa konyo cha ema hinyore. Koro an mane ma wacho ni jatelo mondo tur mondo nyis ji direction en ya jatelo. Kai to luongo ji e mesa. To wacho ni magi e parameters of our negotiation. Tineno mna ka piny kweya. Neno kata mna ka koro ng'anyo ma kamagi jomoko bende koro odwa dhiye marach. Neno kata mna pichni mamoko mabende na bira achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu, kama bende jofwambo magwa japicha temo matek kar nyalo mare mar kelonwa tipo mabende timore. Ano ka achiel kuom magawa mano mar Imperial mantiere chuny boma ma Kisumu, bende aneno kata mana ka jomoko bende osetogi kidi. Kata bende ni nagibalogo bila, neno ka koro jo ohala bende koro osechako kwano lal mathoth. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni kian kaka na wacho ni okawuo kaka jatim mar Kenya Kwanza, awuoyo kaka ja Kenya, kenda awuoyo kaka ng'ama miyo, kenda awuoyo kaka ng'ama ja ohala. Sharon, adwa wacho ni hotel makoro jogo to Kisumu kanyo no, joma tiyo hotel kanyo gin joma modak Kisumu kanyo. Okapar ni nitiere ng'ama yaka moro matiyo ka gin mana joma modak Kisumu kanyo. Adwa nyisi ni jo Kisumu gin joma koro gin joma ohero hoyo ndere. Gidwa nyisore ni gin ema koro ginyalo. Gimomiyo wacho kamano en ni an kadongo Kisumu konyuola Kisumu. Kisumu ne en town mane busy kendo mane ohala timore maber. Maka moro amora miwuothe ohala ne timore maber. To sana adwa nyisi ni ka en Kisumu by saa 2, iyudo ka onge gimoro amora madhi Kisumu.
investors maya oko joma dwa yawo biashara Kisumu ok nyal yawo Kisumu nikech ging'e ni Kisumu en hotspot mar joma ok yie loch ma gin jok ma otimo joma undu ma gin seche ma giwinjo no wach ni ji odhi e ng'anyo kata en ng'anyo mamul monego be ni ji wuotha gin nyaka gi interfere gi biashara jomoko kata ino kinyal dhi invest Kisumu sani Sharon nikech iluor ni ka kinyo luong ng'anyo kiny to giricha kaka Sharon ema gitimre nade ema gineno gin gidwa ni wacho pile iwacho wach mamit ne itgi iwacho gima gine ma morogi ok gima samoro en gima ratiro koro ana kwero jo Kisumu ni yande waweuru bedo jok moko mabedo mbele ahinya wabeduru ane chien moro joma moko bedo timre nade mondo bed mbele iparo ni sani gima otimore Imperial sani motimore sani ni ng'ama manyalo kawo pesa ne manyalo dhi invest Kisumu ipani sama gitimo kamano makoro loro tendno kanyo ero nitiere ng'ato ma samoro hotel ne motiye e ka nyithinde dhi skule ko yudi gimo chamo wayuak ni waonge tich to wan wawegi waketho tich wayuak ni ochumi onge to wan waketho biashara aparo ni kanyo ma ng'ato yude pesa kako nyalo konyore koro ka waketho gik moko te manyalo miyo joge wayudo employment mondo giyud kaka gidak to gichiemo gigite waseketho ere kaka wadwa ni mondo koro wadwa ni sirikal ni mondo rundnwa to sirikal nyiewonwa lo to sirikal timonwa gimoro amora wan wawegi monego beni watiyo matek wajijenga to gik mosebiro Kisumu ma ji ose-invest monego beni konyowa kaka jo Kisumu mondo wayudo godo kaka wayudo kaka wakonyore ema koro waketho koro wan kaka jo Kisumu kata kaka wan jo Nyanza wadwa ni sirikal otim nang'o ere sirikal madwa biro konyowa madwa biro invest nwa Kisumu ka gik moselosnwa nyaka nderni moselosnwa gi World Bank ma joma koro tiyo gi nderni gi maber adwa nyisi ni kidhi Kisii kawuono kata Nyamira ibiro ka nderni gi bayo kendo onge gimoro amora mokethore but kidhi e Nyanza waka ibiro ka koro kaka sani koro tile wang'ni nderni moselosne gi maber monego beni gitiyo go mondo mi kel yo mar tudruok mar wuoth mar timo ohala ema koro giketho mana kaunti ma Kisii kana jafwambo marwa Crispin Otieno na kelonwa ranyisi mar Kisii neno kata mana ka jopiny budha gubila nang'weni weche maket kod mago ok detimre kata mana e counties nikech wan wawegi poko yoro poko bede sirikal poko ng'eyo mit sirikal jo Kisii gin joma osebede sirikal ging'e mit sirikal emino kata ka ni pogole mosani tineno ka giyudo nikech ong'e maber ni kata komigi gimo to gidhi rito to wan joluo wawere ni wan joma roteke wan joma jolweny ma wan gik mosemiwa mabeyo ge motimo nade waketho kata de bed mana in iwuon emidwa ni mondo isik invest kuom nyathi tere school to weyo itere school to chamo school fee itere school dongi nyalo ol kode koro ing'ise ni nyathi dhako wadwa kineno ka koro somo ewi ka in wuoyi nyalo kawo timre nade nyalo kawo peng riembi ok ni joma riembo peng gin joma richo maka mana ni nitiere joma ni ei peng ka mabeyo to nitie joma richo modonjo ei jo peng mabeyo go koro gitiyo gi peng no e yo mar timo maundu mondo gin godo joma moko an gadier ni mondo mi gidhi gi keth Imperial ni mano mpango mane gisebedo go nyoro nya gisepango ma giwacho ni gidwa timre nade gidwa ni mondo gidhi gi kel Imperial adwa nyisi ni gimiyo gitimo kamano nikech gineno ka buche mang'eny mag national government ma samoro waziri Eliud Walo ero gatero ero gatimo Imperial kata mana chuny boma ma Kisumu apano ni mano king'e Kisumu maber king'e kata mana apaya makama aparo ni mano pod en chuny boma ma Kisumu bende neno kata mana kanya kataya zosemoki apaya jofwambo magwa mantiere kaunti ma Kisumu biro bedo ka leronwa ni en ang'o matimore e kaunti ma Kisumu kanye kaunti ma Siaya bende neno ka jofwambo magwa kantiere kanye bende wacho ni nitiere moko kuom oganda ma bende nang'anye kaunti ma Siaya ma bende negitero petition ne county commissioner mano mar Siaya ma bende nodino ne gi dhorangach koka mano wantiere gi jofwambo magwa bende Siaya ma bende obiro bedo ka wawinjo ni to wachang'o achiel kachiel kineno kata mana e kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi Jwang mago ni moko kuom johera mago mag Azimio ma bende ineno ka ng'anyo kanyo obila bende ostemo matek kinyo kata mana tia gas iro malungo wang bende osebed kata mana kibayo kanyo en mana neno mkoba to gichunga okane kata mana ka gisudo jadola ng'eni intiere kaunti ma Kisumu kata kuma intiere ng'eni intiere maber nikech studio wa kanyo to dwach ni en kama ber donge studio kato en kama ber ariwra gi beti ni ketho gik moko to jowa kik mondo kethi mwandu ma Nyasaye osemiyowa nikech mwandu go ma iwacho go ok ne gibiro e yo mayot gibiro e yor mosruok gibiro e yor winjruok nona gigo kudino biro ana adongo Kisumu ka kendo koro e chal na ti Kisumu ka bang' tiyo kuonde mamoko ka Nyasaye koro luonga na bed jadolo e Kisumu ka endi ok gin gik mosebiro e yo mayot moko nokelo kedo kaachiel gi ng'anyo go mokelo mosruok ma gik moko bet to gima dawacho en ni chal ka gima sirikende mosebet osemiyo jopiny moloyo oganda mar Luo obedo conditioned ni koko kedo ni gimoro tok noyudi to mage gik ma wawacho kaka kanisa nikech gigi onego bedi wan jogo eko makonyo ji mondo winjruok obedi piny ka piny kata region ka region mar the country yudo right mare kaka owinjore mondo oyudi
koro onge ng'at machung' ni nyaka wang'i gori, nyaka wang'i din ndara, nyaka wang'i tim ang'o, nikech kiwacho nero ng'ato dino ndara to dino ndara thurgi chalo ng'ama dere. Sama ineno ng'ato ka dere, we wacho ni ng'ane iketho ngimani nang'o, samoro ngimane no koro kobadhe. Ere kaka wanyalo timo mondo ngima ji obadhgi kaachiel gi gik molosnigi ka obadhgi gi ne ber margi? Mano ema ka koro kwatimo, to an aneno ni kanisa nigi ratirono mar chako puonjo oganda, kik warit nyaka ji chak ba kidi kore kwanyisgi ndara kaka nolos maber, wanyisgi en ni ere kaka ng'ani oyudo value, moyudo identity. Nitie gimoro ma ji fight for, samoro ok en ndara no, samoro ok en ang'o, gimoro ma waluongo ni utu, that humanity and dignity. Wadwok ni ji dignity margi mondo bedo ne dhano cha ochal kaka gino maber ma en bende en gi ratiche kaka dhano. Inyalo tedo ni ng'ato gweno michielo ne maber tijare kata yanye, to yie ringo mowe gwendi no, koro ywak ni to ng'ane achielo ni gini mamit manade, to be ayany miyanye cha odhi oduoko value mare piny. Ana akwayo kendo awacho ni kanise kaachiel gi sirikal kaachiel gi josiasa, ere kaka dwa restore dignity, waduok dignity mar oganda wacha, maginere kaka ji moko nego gigore ni gimore eka giyudi. Kitrain nyithindi nyaka gilar chiemo e mesa, nyaka gibiro galaro makata en kende mesa, to wemna ni ng'ato biro lara. Nyaka wawe conditioning ma wase condition go oganda wa, ka wadiyogi kok wamigi ratichgi. Nyasaye dwaro ni ng'ato ka ng'ato yud ratiche. Wanyalo yanyogi ahinya kaka giricho, gifuo kang'o, to kok waduoko ni dhano dignity ne cha, duong' mare ma Nyasaye nochweye go cha, ratiche cha, kati chiel ne manang'o, pod obro mna wuok oko motim gimoro marach. An mane ma aparo ni mondo koro wadi construct condition mane wasekete oganda luo cha ni nyaka giked ni gimoro. Gidwaro gamna dignity gi, to dignity ni ng'ama nyalo miyi en Nyasaye, to Nyasaye ni kadhe bwo kanisa, nikech sani kanisa ne geno mar ji. Maka chuny oganda wuok kuom kanisa to wadong' nono. An mae manyalo wacho beti ni omiyo ng'anyo ma ji kethe gik moko nieri ok en adier, ok onego timre, be ok onego bed ni wadhiro ji machop kama gitimo mano. Wagore konde, wasiemre, ang'o mwatimo momiyo ji wachielo nigi gweno to giwe gweno ni ok gicham, waloso nigi ndara to giwang'o ndara ni. En penjo maduogo irwa, wan jotend piny, wan jotend kanisa, wan jotend siasa, ok wago victim. Jogo are victims. Kiyanya victim, kiblema victim, a victim ose reach the lowest ebb, en ochopo piny mogik makate wachne ang'o. To adwaro kaka wanyalo lift ji malo mondo ng'ato ka ng'ato onere kaka dhano man gi ratiche kaka ne Nyasaye ochweye. Bas tineno mana ka ji chako wacho no, kara an bende an dhano inyalo miya thuolo mawuo, inyalo miya thuolo matim gini, kara an bende kara mondo arit gini. Mage kaka wanyalo loso oganda mondo piny obed maber. Erokamano ahinya nyakwar mga jwang'a medo mana paro ni kamoro amora mintiere ne ni inyayo kwe, to bende ritri ni wuona, nikech kineno kata mana iro ka ibayo, iro malungo wang' samoro nyalo bedo kata mana ni ok ng'any, samoro kadho kata mana e dho apaya kata mana kuonde mopogore opogore kama bende ibaye iro maluwo wang'. Koro ibedo akicha, ibedo motang' to iritori in iwuon, nikech kwe chako kodi. Parne kaka pile kwe en ber budho, ponono ni in ng'at ma bende ichano kata mana wuok mar dhi e ng'anyo, neni iritori e yo makare, nikech kineno kata mana chal mar weche matimore e gwenge mopogore opogore, ineno kaka ntiere obila bende ineno kanyo kabayo iro malungo wang'. Mana kaparo ni bende odiochieng' ma kawuono kaluwore gi weche mopogore opogore ma bende timre e pacho ka, bende ang'e ni ntiere jok manyalo ndiko weche mok adiera. Koro kidwaro ng'eyo adiera mar wach makende mag gik matimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka, par ni iluwo TV mar Ramogi e mbui achiel kachiel, nikech kokiwinje e TV mar Ramogi ng'eni ok otimore. Mana ka pile mbui magwa opuodhi, kidonjo kata mana e mbui marwa mar Facebook kama wantiere achiel kachiel, ibiro bedo ka iyudo weche matimore e sama gitimore achiel kachiel. Ka bende jofwambo magwa ni akicha mar kelo ni weche matimore. Odiochieng' ma kawuono bende ang'e ni nitiere jofwambo mathoth mabandia, ma bende biro bedo ka andika weche ma bende ok opuodhi kata mana weche mok timre, samoro weche moko matimore kata mana e pinje mamoko to mano timore kata mana chon, to gikelo
mar ndiko e mbui mag gi mopogore opogore. Koro beda kicha nikech ang'eni nitiere mbui mang'eny ma bandia ahinya mag Ramogi TV mago malongo gi dhongere kaka pseudo accounts. Koro bedo motang'. Aseng'isi ni mbui mar Ramogi nitiere gi badge ma blue mano kidonjo Ramogi TV Facebook entiere gi badge mar blue. Koro kanye ma bende biro bedo kiyude weche mopogore opogore ma bende timore e konde mag piny Kenya. Bende mbui mar Twitter iyudowa @Ramogi TV KE. Ponono ni intiere gi ote moramora bende lai magwa magote machuoka rede ka uchel nono oyawa biro temo mar somo ote. Mana nitiere ote ma bende yoro nyakwara Mugajuang ote mok nyakra mna some yamo. Koro sama bende ndiko kata mna pachi bende ber bende kigayo kata mna neno kaka piny Kenya ringo donge. Koro nyaka gisani kanya nyalo mna duoki e twak makama beti bang' ng'anyo makama. Koro ang'o bang' ng'anyo nikech bang' ng'anyo oganda gedo ni samoro biro bedo fuong'ruok mar ngima, nengo mogo ibiro nyiewe nengo mayot. Kata mna kani winjo gai mar Azimio gimomiyo ni kata mna ng'anyo makama gino luongi nochiwo gik moko 15 chung' mar 15 ma bende neno ni sirikal ok tim e yo makare bang' ng'anyo to koro nang'o nikech odiochieng' ma kawuono ka oganda ok odhi kata mne tijegi. Ineno kata mna chal mar wach kaka nitiere ohendni mopogore opogore ma bende osechako yudo lal bang' mano to koro nang'o bang' ng'anyo. Erokamano ahinya Sharon, aparo ni kata ka jatelo mar Azimio ne ogolo gigo manodwaro ni mondo timre. Kaka jatelo mabende osetelo e Kenya ka, mabende osebedo prime minister, mabende neno kaka uchumi en mana gi ratiro mar wacho gigo modwa ni mondo timre. Mak mana ni an bende awacho korka kora ni kata ka bed ni idwaro ni gimoro timre, nitiere ni gimoro nyaki chiw thuolo. Chiwo thuolo en ni kiwacho, aparo ni ndalo 14 en jumba ariyo tin sana. Magi moro nyalo timore godo Kenya duong' donge kamano. Aparo ni mondo wamiuru jatend piny thuolo. Ang'eyo ni kata en owuon oneno gik matimore gi. Kendo ang'eyo maber ni owinjo, ang'eyo maber ni oyudo messages kata pinje ma oko bende neno. Ok apar ni nitiere ng'ama mor gi chumi madhi mbele ni. Mak mana ni ang'o ma mono wamiye thuolo obedi ofis kata mana higa achiel. Ka lokruok onge koro wawacho ni ng'ani osebedi ofis maromo higa achiel dweche 12 to pok waneno lokruok. Samoro kata mana jatend piny ka donjo ofis bende ojang'i kata mana mise mosechwale kinde thuolo mar ndalo 100. Mano kinde thuolo mar dweche 3 e ofis. An gima ang'eyo Sharon Kian, ang'eyo ni uchumi biro bedo maber. Aparo ni jatend piny bende neno gik matimore gi ok ni okone en bende neno mak mana ni en bende en gi kaka opango mondo mi olos uchumi ma Kenya. Aparo ni kanyichi winjo kanyiche minister mar agriculture nyiche wuoyo kawacho ni e machiegni karo modui manyingre dwe mar 5 bando biro chako donjo Kenya ka. Nyiso ni gik moko biro chako donjo. Apana an gadier ni mbele ka bei mar mogo ma ji yuagono biro dok piny. Koro wabed rujo mahore mondo watimrade mondo wachiw thuolo. Kata ka be ni jatend Azimio nowacho kamano, nowacho nokrach ne ber, nonyalo wacho kamano nikech samoro riwre gi jopiny neno ni piny tek. But an gadier ni jatend piny bende neno. Ang'o momono wa ndalo 14 tin sana, jumba ariyo tin sana mondo mi los godo gimoro minyalo wachi e Kenya ka. Aparo ni wachiwru thuolo moromo. Nikech kata ka en jatend piny bende en dhano. Dongo dipar ni sa bende osechopo makoro en bende otur giluonge en kanyakla kod jalupne mano Rigathi Gachagua giluonge kata mna jatend kweth mar Azimio mondo giwinje kata mna ni pache nang'o nikech kata mna kiwinjore chal ka gima jotelo gi duokorega mane rombe mopogore opogore. Sharon an gima ang'eyo nikech kata sama ne jatend Azimio ne mosore gi migosi Uhuru Kenyatta onge ng'ama nong'eni gibiro mosore. An adwa wundra kaka beti ni kata seche gima samoro koro wan wago koko wabire studio ka wawuoyo watimango magwa nyalo timo te mak mana ni gin giwegi ka giamua ni gidwa wuoyo tapari mano kata an beti okala ginyalo wuoyo sama gidwaro to giwinjore. An gadier ni kata sama wan pod wawuoyo e studio ka to wawuoyo ko to ji ng'anyo ni an gadier ni gin to giwuoyo gitudore ginge ka gipango nikech an gadier ni jatelo matiyo sani onge maber jatend Azimio no osebedo sirikal kendo dwaro ber ne jo Kenya mana kaka jatelo matiyo sani bende wacho ni dwaro ber ne jo Kenya. Gin ka giamua kawuono na nyisi ni kawuono ka giamua ni gibedo kamoro achiel magiwuo to gik mineno machalo maandamano gikoko gidhi rumo nikech gidhi bedo piny to gipango to gineno ni ang'o monego bed ni gitimo manyalo konyo jo Kenya. Koro gin giwegi magiamua ing'e ni wan ok wanyal chuno gini mondo giriwre mak mana ni kaka notimore 2017 cha gin ka gidwaro to ginyalo timo mano without wan ok ginyal kawo rusa kuomwa gin ma ginyalo timo mano. Erokamano ahinya jadolo Paul Mbanga kinyalo mna winja achiel kachiel kiwuok e studio mar kaunti ma Kisumu kinde ka kinde kata mna ka ng'anyo timre kaka ma kawuono matimore kiseneno kata mna kaka thiro kata mna nyithindo kodhi kata mna skul mar mondo mi osomo johala mopogore opogore bende odiochieng' ma kawuono dhi kwano lal ok giyawo kata mna ohendni mage. E kind thuolo kata mna mabiro nikech thoro wach maduong' ka en pek mar ngima nengo mwandu mopogore opogore
nitiere malo. King'eyo ramna osuru bende jopiny bende ywak ni nitiere moko kuom osuru ma bende nok juoggi sani omeda. Kuom ranyisi kata mana kineno NSSF bende nomedi kawuok e siling 200, jomoko nitiere ming'ado siling 350, nitiere ming'ado siling 1,000 gi wiye. Nyaka sani bende dwawacho ni Nyasaye bende osegwedhowa nikech kinde ka kinde bende nwalemo mar mondo mi Nyasaye okelnwa koth. Akene gin dongruoge mage kama na paro maliw ma bende inyalo koro mana chiwo ne oganda ahinya kaluwore gi dongruok, nikech dongruok ka be ema koro aparo ni bed ni walose e weche mag dongruok kaka onagi, nikech ang'eni wantiere gi puothe machiek e gwenge mag Kabondo. Kidhi rabuon nitiere, kidhi kata e gwenge mag wantiere gi niang' ma bende japiny mawinjo wasani nyakoro mga jong mawinjo wasani apani ni kinde mane bende koro waloso kotendre kod dongruok, nikech pek mar ngima emomiyo ni kuon ok nyalo ng'wenyore. Sani nengo mogo ni malo, oganda nego bed ni timang'. Erokamano Sharon. Dongruok en gima lich ahinya. Dongruok mar oganda en gi rea mopogore opogore. Oganda nyalo dongre e gigo ma ineno gi wang'. Oganda nyalo dongre e yo mar kaka ngima gi chalo, kaka gidakie miechgi. Oganda nyalo dongre kaluwore gi sombgi. Ginyalo bende dongre kaluwore gi gigo ma yie gi nitiere ma wanyalo kitgi gi timbegi. Bas dongruok no en gima kawawuoyo kuome koro wadang'o iye. To ema wacho na dier Nyanza, to ema kwero piny oganda Luo, Nyasaye ogwedhou matamre gi nono. Ayany miyanyu oko nudhier notweu ni e loch jomoko cha ok en adiera. An asetiye Kenya ka e yore mopogre, migepe mopogre, kendo asewuotho. Anwang'o ka Nyanza Nyasaye ogwedhowa matamre gi nono. Pok anene ka jo Nyanza itero ni bando ma relief, seche moko ni dino mabe gigo ok nyal biro. To Nyasaye gi ng'wono mare miyo piny oganda Luo chiek ga ma bende wami jomoko. Wan gi mwandu malich matamre gi nono. Emomiyo anda wacho na dier siasa to wagoya, nikech siasa en ni to yo manadi ma mwandu mag piny inyalo ga pogi. Mano ka olere mne yo machiek momiyo ji kedo ni siasa. Ka ng'ato kweri ni kik iked ni siasa to in e piny ma gik moko iywayo kadok konchiel, mano ng'ama be wuondi. Siasa e kaka piny oikore, organize itself to distribute resources. Temo miyo kinde ka kinde kama resources nitiere, conflicts nyaka bedi, ok wanyawuondore ni onge. To seche mwatimo mano kaka oganda wa, mago ma wan go gi teko mar timo kaka puothewa. Amor kodu jo Nyanza. Awuotho e Nyanza ka kendo aneno kaka puothewa wapuro sani mohingo kaka ne timre chon. Kendo tingni ringo ka jo Nyanza puro. Omiyo ng'at ma wacho ni ja Nyanza ok puro bet mne dho ndara ketho mana gik moko. Jo Nyanza odich puro, kendo adier dode wadog chien kuma ne wawacho ni wadak ma kata ng'ato onge cha. Nene en a positive concept. En nani koro ne wakethe. Idak ma kata ng'ato onge to puothi to kidhi. Idak ma kata ng'ato onge to gir ng'ato tidhi kwalo. Koro mage ma wawacho ni jaluo ne en gi sunga moro mane maber. Gimomiyo nowuoyo kamano ne en gi nyadhi nikech otiyo alodhe gi kuone ema chode luya. Mae manda wacho no ganda wani bed mada bedi kata kijatheth ithetho e chiro kacha. Nyasaye omiyo ganda Luo skill. Ka jaluo twang'o ni long kata suit, otwang'o gi sironyo te. Ka jaluo mako gachi ni loso ni en mechanic school to nokodhi, samoro dhi e klas 8 kende to koloso ni Mercedes, iringo go tiende ni rieko moro miwa ka. Ka jaluo loso ni sufuria, oloso ni peth go omiwa. Ema na wacho ni giwa gi watim to kendo waket tekre waduto kuom gigi. Koro kata kwa kedo ni moko ma ipogo wa nikech wagolo suruka. To mo wayude puothe wa kendwa wawegi, wayude kembe wa wawegi, wayude ohelni wa wawegi. Gigi miyo wadongruok, miyo wagero utewa. Asewuotho e counties, Nyanza, jo Nyanza ugedo kendo ugero udi mabeyo ma ka welo biro ga ka penja ni to mae piny miwacho nwa ga ni e twech mar dhier. Ok en adier. Dhier mine ni dhiro ni jaluo no en ni mondo depressu. Kik ukaw narrative no.
ok udhier, Nyasaye omiyo gik moko te. Watiuru gi tekrewa, waher giwa, waher jowetewa, to waher oganda mamoko ka bende. Nikech seche ma wariwore gi jamamoko, wasomo kuomgi, to gisomo kuomwa, wasumre rieko, wasumre teko, wasumre gigo ma Nyasaye omiyowa. Emomiyo an mane manina wacho ni koth nitie kamor. Kuonde maneno joluo upuro, kendo upuro gi sironyo. Mad wamed timo kamano kuonde duto, obed kari mar thetho, yare obed maduong', obed kari mar loso mitoka, bed jaratiro ma ok igol gimoro e mtok ng'ato. Ka watimo mago, to Nyasaye mor kodwa mana kaka pinje mwang'eyo manene ni piny mogik, to giketo tekregi gi sironyo duto gi rieko gi te, kendo gitimo. Sani eri watero nyithindo e skul, iwuoyo kuom sikul. Jo-university wabet go e mier. Nikech ng'ato dhi e university, to kata mana ywe diero to kia. Ng'ato dhi e university, to kata mana dino ndiga matin ma en moriembo okia. Koro wachako penjore ni to donge dode gi chopie kinde ma kata ka watero nyithindwa babogo e sikul. Watergi e courses moko ma wang'e ni biro miyo bedo self-reliant. Ma ok obi bedo ni jasiasa nyaka luonge e rally. Jasiasa nyaka luonge mondo riamb ni on behalf mar jasiasa no. Jasiasa nyaka luonge mondo tim. Koro wabro bedo ka itiyo kodwa e yo maber. Ok ne rieko wa mwawuoye gi en mondo wabe bedo ni wadefend gik moko maricho monego be ni wakedogo e paro, wakedogo e chunje, wakedogo e alwora marwa mondo oganda odhi malo. So omiyo Sharon an ka wacho ni joluo un gi teko te, kik ng'ato wachnu nudhier, kik uyie mano. Kech kiyie mano, tibro beta bete bath ndara kanyo kitim gimoro ni wan ji ong'e ni wadhier ga, kendo mane miwacho. Joma wacho go riambo, dhi e thuchegi, tibro nena diera manitie ni jaluo Nyasaye ohero, omiyo rieko, omiyo teko, omiyo lowo mamit kendo maber. Watiuru gi tekrewa gi rieko wa. To maduong' moloyo, an dahero no oganda wa kik uring wa kuom Nyasaye. Chieng' moro nawinjo ka ji ng'anyo, jomoko wacho wan koro kata kanisa no pwadhi nikech ka jo kanisa oriwre motimo ka. Nyasaye opogore gi ng'at motimo ni marach cha. En Nyasaye, duong' mare ok wanyal maye. Heruru Nyasaye, weuru timo timbe maduoko ji chien, dhiuru mbele, tubro bedo oganda. Ayany tiyanyo kata Yesu noyany ni jatend jochiende. Koro momiyo kata ko wach mano ok mok kuomi. Dhi mbele, tim gima kare, mirima aye uru mamiyo uketho gik moko. An mane manyalo wacho Sharon. Erokamano ahinya, mago paro maliw kanyo Pastor Mbanga. Keni betin korka kori bende kod tuenre kod dongruok ahinya kata kotenre kata mana gi koth mosebedo kata mana ka chwe. Bende wantiere gi governors ing'eni miluongo ni jotend counties mopogore opogore. Governors magwa nek be kata ni timang'o ahinya mar neno ni dongruok koro bedo kata mana gwenge makaluo. Erokamano ahinya Sharon, asiro wach ma jadolo wacho mar sani koth machweno. Aparo ni sani gimonego beni watimo kaka wan, onego beni waluwo ndach mbolea. Mano wachi ni mbolea onego beni biro, kaito ji yudo mbolea ji komo godo. Aparo ni ji onego beni ng'iyo weche mag kothe, kaka ji nyalo komo nikech sani koth chwe. Wakauru advantage mar koth machweni mondo walos uru godo chiemo. Aparo ni gima duong' momiyo ji go koko en kech. To ka watiyo gi koth maber, kawaluo mbolea gi kodhi ma wakomo machamo bede, ng'ama nyalo goyo koko onge. Awinjo ka chieng' moro kanyo na wero jomoko wacho ni guok makiny, guok moyieng' ok tug gi guok modenyo. Sani to koro kata ka wadenyo. Mak mana ni gima nyaka wang'e ni wan be onego beni chiemo ma wachamo kata dhier maro watiyo ko wan wawegi ma ok wang'iyo mana sirikal kende. Sirikal ni gima nyalo timo to wan gima nyalo timo wawegi. Dak wawe uru weche mag goko, weche mag dhi ng'anyo mondo wadhi ure puothe, walosuru chiemo ma wanyalo konyowa. Ni wacho maber ni wan gi pinje moko makelo chiemo manyalo miyo ji nyalo dak maber. Kata mana sani aparo ni ka waloso chiemo, wapidho rabuon, wapidho alodi. Aparo ni kech nyalo dok piny nikech sani eringi matek kech samoro kidwa nyiewo alot to alot iyudo ka beche ni malo. Koro wakauru advantage mondo mi wakau kothe, wapidhuru alodi, wabeduru gi chiemo e dhoudi, wapidhuru cham, wapidhuru oganda, wabed gi chiemo mondo koro wach moro mane julo wacho ni wan wanyalo dak kata ka sirikal konyo wacha. Ang'a mono watiyo matek wabed gi chiembwa mondo weche go bed maonge. To koro samone go beni wamanyo chiemo gi e lowo ma Nyasaye omiyo, ma Nyasaye ogwedho wagodo. To waweyo kaka kawuono te joma puothe gi koro dhi chako dhi
gi buya nikech ne gidhi ng'anyo. Aparo ni wan wawegi bende onego waritre to onego wamany mwandu kiwan ka ok wang'iyo mana sirikal kende. To sirikande mag gwenge daka winjo kata mana kimulo gi ma governors nego bed ni timo. Ing'eni mana kaka nawacho Sharon ni ok adwa ni mondo achak seyo jotelo sani kata an awuon nachung'. Kendo mana paro maliw mabeni nyalo kata mana chiwo ne governors kaka jotenda. Ok ing'eni sani ere yudo ka jomoko nitie joma ndiko mane wacho mandike e mbui ma wacho weche moko dhi kare kaneno ni samoro governors gi ok ti to samoro gin bende gitemo mondo mi aparo neno ka sani governors kata mana Manyanza tiyo machiegni gi sirikal mamalo mondo gik ma bende ji yudo machalo kaka kothego machalo kaka mbolea go ochop mwalo kucho chonde jo governors gin gi joma tiyo ma gitiyo godo maparo ni nyalo chopo gik mobiro moya malo kata mana jotelo moyier nyaka matino nyaka mag jodongo gweng manyalo wacho ni ande koro wawuonde ni wigi wil mondo aparo ni sani koth chwe dhano chiwo gokinyi odhi e puothe mondo pidh cham. Aparo ni kata gin giwegi gineno kendo ging'eyo ni chiemo michamo wuok e lowo. Kwa hivyo kata kok aparo negi to gin jukumu margi mondo gijiw jopiny e romo moro amora ma gidhiye mondo jopiny odhi e puothe mondo los chiemo mondo wane ane ka dhano biro go koko ka dhano yie. Kamano. Bende ero kamano ahinya. Bende paro moro ma bende nanego bed ni walose kinde ma bende nitiere ng'anyo mag johera mag Azimio bende nitiere moko kuom jopiny ma bende osewuok ka kwedo ng'anyo ma bende moko kuom johera mag Azimio time kaunti ma Kisumu bende nwanene odiera ni gino ma bende notimore ka bende na nitiere moko kuom johera mag Azimio ma bende nodhi kedo kod jok mana ng'anyo ka bende kwedo ng'anyo mopogore mag Azimio. Wach ma kamano bende nwaneno gima notimore ka bende na gikedo mano e boma ma Kisumu. Akeni kinde ma kamage Paul Jadolo Paul Mbanga kintiere kaunti ma Kisumu nikech nitiere joma koro okoyie gi ng'anyo ma bende kwedo ng'anyo ma bende johera mag Azimio timo. Ka bende giwacho ni ng'anyo ma kamago thiro kata mana ohala margi nwaneno kata kaunti ma Nairobi ka bende moko kuom johala no wuok ka bende gidwaro ng'anyo en mana ni gin bende notice nok gichiwo e seche machon. E kinde ma bende koro giwuok kaka kaunti ma Kisumu kuom ranyisi nwaneno ka johera mag Azimio bende nodhi kedo kodgi. Wach ma kama Paul bende kata mana kaunti ma Homa Bay bende nwaneno weche maket kod mage. Kene mage to diwach ang'o ahinya Kisumu paro maliw ne japiny maneno wa. Ero kamano ahinya Sharon. Mokwongo en ni ka ng'anyo ne en ng'anyo mikwayo thuolo nwadwa ng'anyo then jo Azimio nigi right margi ma ng'anyo nikech gisekwayo thuolo. Jok ma wuok manok okwa thuolo ka waluongo ni ga aggressors gin jogo iko makwinyo jomokwayo thuolo mondo ng'any. Koro mano bende nyaka wakwergi ni beda kapo ni dwaro ni mondo ibedi ng'any mare ni mondo ji kik ng'any ibe kwamna thuolo ka ikori miyi bas mane kwa watimo maber. To ka wawuok ni neno ka ng'ato dhi kedo ni gimoro tin be kori dhi kedo kode mondo kik oked ni gino mani bende okija ratiro nikech a wrong cannot also be faced by another wrong. Tim marach onge kaka nyalo kelo ber nikech wasewacho kacha ni jorit kwe nitie. Sami wuok kendi ni dhi geng'o cha to ino kin jarit kwe ibende nitie kaka iketho chik kako los nikech gimoro nyalo hinyi to police to obedo trend mar geng'o ng'anyo ma yo moko winjore in to onge ng'ama noteri e tiegruok mar timo mano. Koro gimoro ko hinyi kacha ine manende dhi manyo. Koro anyalo wacho kamano na dierwa bende wan jogo iko maparo ni jomoko kik ng'any cha wang'e ni mokwongo jogo nigi ratiro mar ng'anyo. Mar ariyo ratich gi noero ok onego giketh gimoro onego bed ni en ng'anyo mok kethie gir ng'ato. To mar ariyo en ni sama ging'anyo no nitie jogo eko ma keep law and order ma sirikal oketo. Koro jogo bende bet kanyo ng'iyo tiende ni gin kodu girito giugo giwuok kethre. Koro kapo ni giri okethore in gi ratiro bende mar dhi donjonegi nikech gin ji mong'e ni ng'ane cha temo timo gini. Koro emomiyo ok wanyal dhi chako go ng'ato kwa paro ni ng'ana dhi ketho gira to onge giri manodhi ketho. Mano emanda wacho kamano nikech ka chik mar Kenya noseketo ni ng'anyo nitie onge kama nokete ni nitie ng'at monego tam ng'ano ng'anyo. Koro mano ero bende ok wanyal ketho chik koni to waloso koni to waketho koni. Wabeduru gi kwe waduto joma ng'anyo kik iketh gir ng'ato. Duka midwa ketho no mar owadu no bende misebet kikwayo ga chumbi ene mopori ga mogo ka kuoni odhiek ene ma samoro piny tek ochulo ni nyathini nauli to kin
ichaki dok ire ohande manonego be noyude pesa momigo chumbicha nyi ketho. Koro momiyo mago kwa puonjo gandawa to ing'anyo in a way ma sirikal winjo pen. Ng'ama onego winj pen e ng'anyo ok en ga japiny. Ng'anyo en ni dwaro inflict pain e sirikal mondo winji nikech en the only language makoro dong'ni. Koro sirikal cha emi ikedogo oka ikedi gi nyawadu kata ohand ng'at machielo. Temo mi anyisi ni ng'anyo bende wan jok mang'iyo ng'anyo kik wawe ni ng'anyo en arus manitie best mates and nini sirikal koro en best mate wuotho kodi to ipamonu ka udhi ni celebration nitiere. Ok en a celebration. Ng'anyo en gik moko kethore ji otamre winjore. Koro ng'anyo ni ema biro jotendwa e mesa. Ng'ato openjo ni samoro giwuoya ng'e ni ging'iyo kaka ji ng'anyo. Dine ok ung'anyo to samoro de gin nyiera gina giwera osana haleluya. To ng'anyo mar jopiny nitie kaka onyono nav moro e Azimio, onyono nav moro e sirikal. Ta e sirikal wacho ni gini it is a hurting point in conflict. Nitie gimiwacho ni conflict resolution ni kapok ji otundo a hurting point they will never come to negotiate, and therefore the hurting point no ema paro ni ero joma ng'anyo dwa ni mondo chopie gi sirikal to sirikal will cave in to sirikal miyo gi dwachgi. To wan wapenjo to ma sirikal ane mbele mohingo mano kik sirikal rit nyaka the hurting point ochopi. Mada sirikal bed anticipatory mondo bed oket preventive measures ma en achiel kuom gin wa negotiate mondo wa prevent. Koro an mane ma nyalo wacho ni Nyasaye luongowa e tebo kata Nyasacho maler ni owacho let us come, let us reason together, even if your sins are as red as scarlet they'll be washed as snow. Ere ng'ama ler malo Nyasaye manyalo wacho ni en to konya luongo jomoko mondo gibedie mesa kata obedo ni joka joricho, joka lamo jochiende, joka timo ang'owa. Nyasaye oluongo wa joma richo gi joma beyo mondo wa reason kode. Why can't we call ourselves leaders and reason together, even if your sins are as red as scarlet? Mondo waluokre wamiyo ganda obed gi kwe. Mane manyalo wacho Sharon. Ero kama na inya kata mna kine na chel kachiel nyakoro mgajuangi wang jowini mari kanyo mano kaunti ma Kisumu. En mane ni kaunti ma Kisumu kaneno dakika achiel kwe nitiere dakika achiel kidenta kaneno ka nitiere yiro malungo wang mabende bayo kanyo nikech aneno ka obila chal ka gima nitiere komoro achiel kama to nitie kaka jopiny bende nitiere komoro mano toke kona mana kaka nyalo neno achiel kachiel. Koro en mana geno marwa ni ji ket arita makare nikech kata mna kaneno kata mna kaunti ma Kisumu kanyo kata mna kikonya neno kanyo anno kan nitiere jok mabayo obila gi kidi nikech obila koro koseba gi kidi nikech gimbe ne koro gitemo kata mana mar mondo mi gigengre gini giwegi gitemo bayo gik malungo wang tia gas kanyo to anno ka moko kuom johera mag Azimio bende pod ok dhi. Kaunti ma Homa Bay bende kamanya wadwa Ali Abich nitiere bende MCAs mano ma kaunti ma Homa Bay kotelne gi kod speaker mano Julius Gaya bendo telo ne ng'anyo mago mag johera mag Azimio e kaunti ma Homa Bay. Mana nitiere moko kuoma jok mana kwedo ng'anyo maket kod mage e kaunti ma Homa Bay ka bende nitiere mtoka moro ma bende oto mago gi johera mag Azimio ma bende na ng'anyo e kaunti mano ma Homa Bay. Nyakoro mga juang sama bende e ng'anyo kata mna po nono ni ineno chenro makamato idwaro dhi e ng'anyo ng'anya gi kwe nikech ka koro wani sebayo obila kata mna gi kidi kamano gin bende gibai gi iro malungo wang doneno kata mna ka iro malungo wang bende wacho gani ok ber tia gas bende samoro genge madhano bende ok ber. Motelo bura Nairobi ka nitiere moko kuom jotelo ma bende no mak go bila ka bende nagi dhi ng'anyo mano seneta ma Kilifi Stewart Madzayo kanyakla kod jaod bura ma Ugunja mano Opiyo Wandayi gin moko kuom jotelo ma bende no maki okinyi makawuono banka ne obila ne odiro tia gas mano e karomo mar KICC. Parni karomo mar KICC kanyo bende ogai mar Azimio Odinga nolando ni gibro bedo ka giromo gi johera mage okinyi makawuono sana neno kanyo kosekadho dakika 30 tok saa 6 mar okinya kene ng'anyo makama dhi bedo nade nikech aneno ka koro chal ka gimen kedo kingiyo kata mna bure Nairobi ka hineno kata mna kaka paya nitiere moko kuom obila ma bende oidho faras kanyo ma bende temo nyayo kwe kineno kata mna paya kaka chal neno kite opange tires
tiles mag nyamburko bende iwang'o kanyo. Buore Kisumu bende waneno ka bende ji ng'anyo matamre gi nono. Kibera bende waneno ka moko kuom rawera bende nomoko nyaka tiles mag nyamburko e ndara. Kendo wach ma kama dhi bedo nade, bende Azimio dhi nyalo ng'anyo ma kawuono ahinya ahinya. Ka bende kwaneno kata mana ineno kata mana kaunti ma Kisumu nitiere achiel kuom jok mana ng'anyo. Ineno kanyo ka osemake gi obila, ineno kata mana kaka igoye. Nyakoro mga juang kik yudri e rang'iny machal kama, nikech ineno kata mana kaka obila bende ogoyo ng'ano. To chal ka gima nokadho, akia ni sani koro kata mana kadho nyalo bedo matek. Koro kamoro amora mintiere kik idhi e ng'anyo maket kod magi, kata mana king'anyo ineno kata mana kaka koro chal. Obila osemako nyaka japiko makamano, koro idhi tere stesend obila mano ma Kisumu. Gin weche ma bende biro achiel kachiel. Obila kawuono nitiere gi tich matek, jofwambo bende nitiere gi tich matek mar kelonwa kaka weche makamagi timore. King'iyo kata mana gik matimore nyaka gisani, ineno kata mana kaka obila nyayo kwe. Jatend obila Kithure Kindiki bende niwinjo kanyo ka bende wacho ni obila makawuono bende okege e kor wenge mopogore opogore mar nyayo kwe. Bende neno ka kweth mar Azimio bende dhi nyalo ng'anyo mar odiochieng' makawuono. Sa ineno kosechopo sa 6:30 mar okinyi. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo adwa wacho ni kata bed ni ane kweth mar Kenya Kwanza, ok anyal wacho ni gik matimore kawuono mora. Kata ok anyal wacho ni komaka ng'ato kawuono Kisumu kacha, kata kogo ng'ato, kata koneg ng'ato, en gima nyalo mora. Ok nyal mora. Mano miya wacho ni security chakore gi wan wawegi. Wakwayo ni ka ing'eyo ni in ng'at ma ok nyal control himself kata herself, bede dhodi. To koponi ineno ka nyaka idhi e ndara, chikri gi ndara tirgi gimitimo. Wetimori gi gik moko mopogore. Mano miya wacho ni unless ni Azimio chako pango ng'anyo machieng' machielo, magi wacho ne sirikal ni gidwa dhi e ng'anyo, ka itimiyo gi thuolo chon, kaito gipango gi johera gi to gidhi e ng'anyo. To makawuono mane sirikal osedagi ni Sharon, ok ane kudhi bedo mayot. Odhi bedo matek. To par ni samo timore kama, to jowa ema hinyore, jowa ema winjo malit. Nikech ka koro japiko mineno komak kani, ing'eni adieri ma wan go ni ang'o motimore, ing'eni wan wakia, wan oneno komake. Ing'eni komake odhi donje kweth mar ni gine joma ne ng'anyo. Nyiso ni gine joma pingo sirikal. Samoro no ya mane wuodhe mabe samoro kata ng'anyo no onge. Apar ni joma ng'anyo no koro lawre gi jogi. Jogi bayo polise gi kidi. Polise bende olo ne gi iro. Tineno kata mna kineno kwan mag johera mag Azimio, doneno ka githoth kata mna maloyo kwan mag obila manitiere. Aneno ka ging'eny. Mane momiya nyisi niya, kata samine ni olo ne gi tear gas, migogi kendi law gi no. Ok abi wacho ni an beti amor nikech ane sirikal. An bende rach nikech samoro ok dang'e ni samoro kata nyathiwa moro ni e iye kanyo, kata watna moro ni e iye kanyo. Ing'eni ka wang'a yudo report kasi e studio ka ni watna moro nodhi e ng'anyo kacha, kaito gimoro time ok bi mora. Donge an be an dhano. As much as ni ane Kenya Kwanza, but nitie gik moko moka support. Aneno ni jopiny owere gi polise, giwere gi wach mag bayo kite kabisa. Ka gineno ni ging'anyo, we ging'anyo. To kopo ni ng'ato neno ka ng'anyo hewe, to doge dhode. Ting'eni ma Sharon ka wang' romo godhiambo, tibro inje ni koro. Ineno ka koro ing'eni mane ma wang' polis timang'o, polis wang' kawo bunde to nego godo ng'ato. Koro ka wang' polis osenego ng'ato, tiwinjo kiwacho ni sirikal tiyo gi teko mang'eny. Iwinjo kaka koro idhi kete. Sirikal tiyo gi teko mang'eny mar hinyo jopiny. Ok gibing'iyo side mar ni jopiny bende ne provoke sirikal, emomiyo sirikal notimore nade? Nogogi gi bunde. An ok adwar ni mondo ji ohinyre ka, ok adwar ni mondo neg ji ka. Aneno ni ji obed jomochanore. Aneno ka gini kamong'eny ahinya en Kisumu. Ong'enya ahinya Kisumu, kange gimomiyo Kisumu koni emomili mili ahinya. Nairobi ka dong' wasebedo kata mna kwatango pichni mopogore opogore. Ma timore sani kaunti ma Kisumu. Nairobi bende ndwaseneno motel. Apa ni koro gwenge mopogore opogore. Kitale bende ni nenen mana ni koro Kisumu ka ema neno ka tear gas kata mna buore Nairobi ka bende ibayo. Koro ok wang'e chal mar wach ahinya ahinya ni nang'o kedruok ni kanye. Nang'o meni jo Kisumu balo kata mna gi obila. Dibede ni en kaluwore ni samoro obila ok dwa ni mondo ging'any. Nyalo bedo. King'iyo picha ni maber Sharon, ok ni obila ok dwane gi ng'any. King'iyo picha tineno ka jopiny kungo kwanyo kidi kungo bayo go obila. Ka gisebayo obila gi kidi, kaeto obila be koro timore nade? Olo iro no. Mondo lung wang'gi mondo gikere, mondo giwe bayo kidi. Ok apar ni kata mana ka chik oyie ni mondo ng'anyo. Ok apar nitie kamonde ni sami ng'anyo to nyaka iti gi kidi nyaka iti gang'o. Akene jadolo mbanga kineno kata mna pichni mabiro achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Kata mna kineno apaya makamano, ineno kata mna ka thothne jibokti kata. Chal ka gima kawuono en olidi mag adier mana kaka Azimio, ugai mar Azimio Raila Odinga na wacho. Nyaka sani ineno kata mna kikadho kanyo timaki, ineno kata mna japeng, ja boda boda mabende nakadho kanyo gi pikipiki mare. Bende ni neno kanyo kata mna komaki. Kineno kata mna kaka obila kedo gi jopiny. Ngene japiny en bende okedo gi kidi, obila bende nitiere koda. Ineno kana ka giting'o
iluongo nang'o boka moko kanyo bende gintiere godo bende gintiere gi tear gas. Ineno ka samoro iba tear gas nikech samoro hinyruok nyalo beda. Keni daktari ni neno gige machalo nade? Erokamano Sharon. Ndalo moro naneno gimoro katimore. Awinje yo makare. Akeni Pastor Mbanga hapa ni ilale no matin. Mana kwa nyalo mana winje yo makare. Pastor Mbanga pani holale no kanyo matinya kwa Ramogi juang. Kata kamano tipo mabende na chiel kachiel jofambo magwa ma county ma Kisumu. Tema kar nyalo margi mar kelo nwa chal mar wach matimore county ma Kisumu. Neno kanyo rowere giba kite giba yo polisi gi kite. Okine na kwan mag rowere mabende wuok e county ma Kisumu. Ano ka kwan makamago koro ng'eny. Chal ka gima county ma Kisumu ni ema koro ng'anyo mar tipo na timore. Nikech county ma Nairobi aneno kata mana ka pichni mabiro achiel kachiel bende obila osetemo mano mar nyayo kwe. En mana ni chal mana ka tugo moro ma iwacho ga ni ng'ato pondo oduogo kendo matin kama obila temo nyayo kwe riembo gi kendo gichak giduogo. Lakini daktari tipo ma Kisumu ni de wach nango biparo ka en tipo makare kendo kata mana kite mabare ndara kanyo. Erokamano Sharon. Chieng' moro achiel ne wan e group moro wawuotho to waneno nyathi ma street boy ka lwete olil to kawo mkati motop ochamo. To achiel kuomwa nodhi ire ka dhawone matek ahinya ni mondo wit makati no lwete bende olil gino nyalo nege. To nabuok ahinya gima duoko mane ja street child no wacho ni ng'ani. Wacho ni gini nyanega. Ng'awa manindo koni ne adwa bet mangima. Penjo no nomiyo waduoke iwa ma wapenjore. Seche ma waparo ni ng'ato kik tim gimoro cha. Bende wang'eyo ga intention mare kata dwache momiyo timo gino kata kama osechope gi ngimane en owuon. Nikech nyalo tudo ni ng'ato ni e condition mar derruok. Kotimo gimoro kata kobayo polis gi kidi to polis nigi bunde. Donge dwano ni ng'atni mowachi to dibed nang'o mamiye sirimo monyalo bet kotimo ma. To mane mawinjo kaninda wacho ni samoro ero kawuono sampling obiro ni Kisumu kae ma focus nitie. Samoro nyalo bet ni jo Kisumu go kemo chopo e condition mar street child cha ma wacho ni thono kara better than ngima. Koro wan to lichnwa wan kama wabetie in our affluence. Bernwa malich kendo wanyalo siemo gi ni ng'ane gino bro negi. To pok wang'iyo ni to ng'atni ochopo gi ngimane kama nadi. Mano miyo koro solutions mwachiwo gin short lived. Ne we gini dogi e odi. To kwangi the long and short and long of this thing mako bedo ni strategically koro bedo addressed and practically for now and sustainably for future ni manyalo losre. Koro momiyo for us anawacho kaka kanisa ni ma en an opportunity for every institution obed migawo manade mondo wadog back mondo wapinji ni nang'o momiyo ng'ato nyalo bayo kidi kuom ng'amo ting'o bunde. Tena nagi chir obaye gi tear gas to wacho ni kela loche moko. Tadiera police bende timo the same thing same time hoping for a different result. Serikal timo the same thing repeatedly hoping for a different. How differently? Ere kaka wanyalo address gik ma waneno gi in a different way and in a sustainable way. Mage questions ma paro ne discussions ma wan go onge ng'ama dwaro face those discussions. Ji dwaro an instant coffee wema tima. Adwa konyo oganda wa. Temo mi awacho ni wabedie gi programs moko machako change pach ji. Wabedie gi chenro moko ma restore dignity mag ji. Ka uneno ni Kisumu ni hotspot, dak ukel programs ma change ji go iko mar bring humanity. Oket gi Kisumu ka mondo chak loko ji. Wakelo loche mag polise nang'o. Mano will not be a solution. Kendo be gine magi invite giwacho ni kel gi uru. Donge da watime gik mokeyo mopogre. Tema wacho ni kanise
wan gi teko matimo mago nikech nyithindogi jonyuolgi walemogo, nyithindogi bire kanisewa, nyithindogi some sikundewa, nyithindogi wan customers gi ohendligi kata gik magitimo gin customers wa. An mane madinenda wacho ni ka single ni Kisumo ere magini lichi malichi mata doubt ni that is not the situation. Let me tell you, silence seche moko is not the absence of war. Peace is never the absence of war. Jinyalo bet ni gidok e miechgi kendo gibete e udi to giwang'e iye kucho maka chieng' moro idok 1 week tido ka ng'ani gima ne ni iye mane no ko express e ndaracha gino nego ng'ani. So nitie ji millions and millions mag jo Kenya tho e mier nikech pressure hingo gi ngima odhi malo, sirikal ok respond. To mane ma kaka kanisa what stand for social justice. Justice is important, social justice. Wakeduru ni jo manyap modhier kik wago medo go gi kech ko medo go gi to gi harden. To ka walungo gi biwa reason uru udwan watim nade ere kaka dwa tim ma tineno ka dhano be nigi chuny moro kacha ne adier kichope e chunye cha ma en dhano adier tibro neno kotur mobed mochak winji. Koro kik wakete kete jo Kisumo gi jo maricho wigi tek ginang'o kama jo mobet e udi mineno ling kuonde mane iwuothe ga to rallies jo pongo ndaraka jo katho kucha samoro gin ngoche mondo giwuog oko tamogi. Walamo ni waluuru ji te nyaka jo manie miergo wagol gini bi mondo puonju kik watim macha walosuru gi wa yorni eri in gi value e pinyni inyalo kendo mibed gi dhako gi nyithindo kamana inya Paul donga ng'adi matin mar bedo gi families. Paul ero kamana inya jadolo wawinje yo makaro ng'adi mana matin nikech inyisa ni achiel kachiel nitiere moko kuom jod bura mag Azimio ma bende loso sani achiel kachiel e od bura maduong' ma pacho ka gisane neno ka jaod bura member kasi East mano Babu Owino loso we wawinja nena to him at Kiambu. Number 2, I condemn the killing of our supporters, the killings of our supporters. As we speak, somebody has been shot at Jacaranda, Embakasi East constituency, and 2 people killed at Kibra constituency. Ruto, you talked about not using, misusing, and abusing the police. But what are we seeing as at now? And I want to tell you that this is just the beginning. We shall not relent. We are coming. This is just the beginning. And the police, I want to congratulate you because at least now you are using the taxpayers' money wisely. Please buy more tear gas. We need them. Kwanza ya leo ilikuwa tamu sana. Na bado tuna prepare. We will not relent just because of tear gas and bullets. We will fight back. If you fight us, we will fight back. The police wamekuwa na shida hata kushinda wananchi. Na nyinyi you are being misused. And I want to tell you that what we are planning, because today is just a rehearsal, what we are planning is better imagined than experienced. We will be holding demonstrations on a weekly basis. Asante. The leader of majority in the Nairobi County Assembly. Just briefly, please. Mine is just to say thank you to the honorable members of parliament, the honorable MCS entire Nairobi, the leadership of Nairobi, and most of our people have come. We're also just getting a report, our MCA for High Rise, Honorable Twak Yugi, he's been arrested. Another one from Dandora. But we are saying we're not relenting. To our command forces on the ground, I want to advise that take a picture of any police or a video of any police beating a mwananchi, any police harassing a mwananchi, any police using a live bullet or rubber bullets, so that we have evidence. This country has a law. We want to take a police as an individual because you work for this country, you took an oath of office as an individual. And you're going to take responsibility to ensure we are giving a WhatsApp page where you see any police who has beaten a mwananchi without any... By the way, these people are picketing, they are not causing a problem to a police officer. They are doing for their own good and for the good of this country. So we have not offended any police. Any police taking a bullet or aiming at a mwananchi, take a video of him and you are giving a WhatsApp page 0720-579-662. That number is 0720-579-662. Send that video of that particular police there. Our lawyers, our teams will take him head on as an individual. Thank you. No, we don't have Maswali, please. No question. The only question we can give you is we do not want dictatorship in this country. We will not allow dictatorship in this country. I sat with one William Samoei Ruto
in the Parliamentary Select Committee and is the one who moved the amendment on Article 37 that allows picketing. It cannot work when it's outside government and does not work when it's government. And we want to tell him we will not tire, we will not relent, na tuko hapa, na tutaendelea. The other thing is we want to tell you that everybody has a right to legal counsel. Saa hii nimeenda Central Police Station. When we have heard that our people are arrested, the police are refusing me, a senior lawyer, from getting into the police station. What do they think lawyers go to school to do? We will not allow dictatorship in this country. Na wajipange, tutapambana na tutakimbiana. Tunarudi phase 2. Yeah, we are coming back. Phase 2 inaanza saa hii. Yeah. Anakuja. Phase 2. Hiyo tunnel na perimeter wall ile Ruto anatengeneza. Tumia taxpayers money, tengeneza hiyo kabisa. Yeah. Hiyo tutafika. Tunaenda commercial break, tunafika State House, Baba is on the way. Wakikuja na kina Kalonzo na Martha. We are not giving up. You cannot say that you are reaching out to Kenyans, and instead of reaching out to Kenyans, you are reaching out to them on bullets and on gunfire. We are not going to accept. This country is tired. This country is hungry. The manifesto is not being implemented. We were told that they are going to ensure they do their work. Azimio is doing their work and doing checks and balance. Let them leave us alone to do our work. We don't want jokes. This country is hungry. We are hungry and we are representing youths, women and PWDs. Tunataka chakula. Hakuna mchezo. Tutapambana hadi mwisho. Nyakoramge juang mana chiel kachiel e od bura maduong' mar National Assembly mapacho kaka mabende moko kuom jod bura mago maga Azimio winjo kanyo kaloso mulosa chien kanyo mano jaod bura county ma Homa Bay mano woman rep county ma Homa Bay Joyce Osogo ka bende winjo katamna kako loso kanyo kata kamano jod bura mag Azimio bende koro kwedo ote kuma bende obilo sibudo katiyo goda hinya e ng'anyo mabende onene kor gwenge mopogoro pogoro okinyi makawuono kata kamano tipo mabende neno mabiro ni achiel kachiel kanyo bende gin tipo mano motelo chien okinyi makawuono e county Manyamira kama moko kuom johera mag Azimio bende nowuok oko mar dhi e ng'anyo weche makamago ok timre kata mana kaluo kende ineno kata mana county ma Kisii ahinya county Manyamira bende neno kanyo ka jodak bende nowuok county ma Migori bende motelo chien bende ineno kanya Rita bende nonya ka bende moko kuom johera mago mag Azimio nowuok oko mar ng'anyo okinyi makawuono arita mana kaka jatend migawo mochung'ne weche mag arita Kithure Kindiki bende nowacho ni okinyi kada mnoduche makawuono arita ni iketo motegno e county ma Migori bende no kaka chal mar wach na nitiere county ma Siaya bende neno kaka chal mar wach dukni moko ineno ka olor moko bende oyaw kata kamano neno ka thoth dukni bende olor kanye county ma Siaya ok en kaka odiochieng' ma pile ma bende samor nyalo neno ka dukni maket kod mago bende oyaw mano county ma Siaya neno kata mana ka arita bende nani ber jopiny nitiere kod kwe okane kata mana gacho bila e apaya makamane county ma Siaya jofambo magwa nitiere county ma Siaya mar goyo turbine ni en ang'o matimore county ma Siaya neno kata mana dukni madongo supermarkets bende olor kanyo hardwares bende neno kata mana kolor oganda nitiere dala apande koro gineno weche matimore achiel kachiel mano e wang' jowi ka bende girito neno ni en ang'o ma bende biro bedo katimore mago jod bura mag Azimio bende oseloso kanya kwa Ramogi juang' motelo ka bende giseyo e okang' mager ote kuma bende moko kuom obilo sibudo katiyo godo ne achiel kuom jod bura kanyo ka bende nochiwo namba ne johera mago mag Azimio ma bende nie ng'anyo obila ma bende gineno katiyo kod oteku mathoth mar mondo mi gigo pichni makamago to giyor bende naneno kata mana duol mano makedo ne ratiro mag oganda e pachoka mano duol mar Haki Africa gin bende na giseoro milome Haki Africa kaluore kod ng'anyo mopogore ma bende osebedo katimore e pachoka mano kaluore kod chal mar wach Haki Africa bende wacho ni gin bende gibeda kicha mar neno kaka ng'anyo makamagi time kor gwenge mopogore gibiro bedo ka girito kata mana mar neno kaka obila biro bedo ka tiyo kod oteku mathoth parni Haki Africa en achiel kuom duonde ma pachoka ma bende kedo ne ratiro mag oganda asebedo ka loso chak
chakre sangwen nego bedni awene nyawadwa Emmanuel Ochieng Emmanuel mar mondo mi odonje kende e Twak. Kokamano agoniro kamano beti abiro bedo ka winjo wach mogik kaluwore gi thor wach mano mar ng'anyo mar Azimio mana wantiere godo dweche ma kawuono bang'i. Abiro bedo bende ka winjo paro mogik kowuok ir Jadolo Mbanga kentiere kaunti ma Kisumu. Wach mogik. Erokamano ahinya Sharon kuom miyo thuolo mar odiochieng' ma kawuono mondo mi atwak gi jopiny. Aparo ni an gima nyalo wacho mana kaka ne asewacho chon ni jodalawa mawuok e Nyanza wa focus uru e weche mag pur gi koth machwe ni wapidh cham wamany chiemo wawegi. Wawe bedo ni wane mstari wa mbele e gik matimore mamiyo samoro jomoko nyalo neno ni joluo gin jomoko ero kwe kendo ok gin joma ero dongruok. Aparo ni ka wang'iye Kenya ka onge kabila mosomo maloyo joluo. Joluo joma somo kendo gin joma riek, gin joma lony kendo gin joma ji omiyo luor. Mak mana ni koro watiuru gi klas ma wantiere cha mondo mi dhano med miyo wa luor. Moloyo kineno waka wane mstari wa mbele gik moko mamiyo jomoko jajo waka ka jok moko mok joma beyo. Taparo ni eluo wane joma beyo moloyo jite. Wamanyuru kaka wanyalo timo gigo wanyalo timo. Sani aparo ni neno ka koro gik moko chung samoro nitie mana ng'at ma ohala no e gimo dak godo. Koro kawuono loro ohala onge gimoro motimo. Ero wawacho ni kawuono onge tax madonjo ne sirikal. Yes, onge tax madonjo ne sirikal, but what about ng'at mano ok oyeponi? Donge en bendo lose. To mago gik mok nyal konyowa. Koro mana kaka ne jadolo wacho ni samoro dibed ni wach Nyasaye bendo selal ne ji momiyo ji ok nyal winjore mawuok koni gi koni. Apa ni wadog chien wamany kaka wanyalo gerore kaka ne wadak chon kata kane podwa ok ne sirikal ok omiyo wa chiemo. Apa ni wamany kaka wanyalo dak wati matek wamany chiemo walos gige wabed joma focus wati gi rieko mar somo ma ji ongewa kaka joluo jomo somo cha mondo rieko wacha okonywa sombwa wacha okonywa to wan bende wabed jok moko matiyo matek. Aparo ni kwatimo kamano to nyalo bedo maber. To pod amedo oro ote ne jo Kisumu ni yawa wadoguru piny. Ana akonogi kaka koro mano kaka kata ka giyanya ta wacho negi kaka nyargi ni gima timore ok en gima ber. Watiuru motegno. Jo Kisumu gin joma modich. Kisumu ne en town mane ji ongeyo kaka town modich mane kelo pesa. Sani wan jo Kisumu go wan makoro chiwo kodwa example ni jo Kisumu ema koro margi ni malainya. Ang'o momiyo magi timore? Dak wawe joma moko mondo dhi kamoro. Sani koro iwacho ni samoro jo piny timo marach to jotelo mineno makoro sundo jigi gin ng'indi seche ma gin bende gilidho gidhi giromo gi jatend piny gipango gik moko giyudo kaka gitimo but ka giduogo oko ka otino to giromo gi jatend piny to odiochieng to gin ok kata gisundo jopiny mondo jopiny odhi ong'any. Magi gin kelo gik moko ma hinyruok Sharon makata in kiwuok ka kiwinjo ni watni moro nodhi kama ohinyore. Aparo ni en kendo garama machielo gi hinyruok machielo ma ok nyal konyo. Ok apar ni koko inyalo los gi koko kopo ni gimoro timore seche moko madhi malo matek tapani ni ng'at achiel nyalo dok piny mondo gigo mondo olosre. Erokamano nyabeti. Jadolo Paul Mbanga wachni mogik watieko kata mana kapok awene nyawadwa machielo donjo. Erokamano Sharon mokwongo go erokamano maduong' ahinya ni TV Ramogi mar miya thuolo makende mondo awuogi piny moloyo oganda luo manie Kenya ka manie Nyanza gi man oko kendo kawuoyo ne jodolo wetena mana kuom nyawo mang'eny ok ne aber. An bende na ng'at marach ma Nyasaye manoreso dikoro anie ndara kanyo nikech an street boy Nyalenda kanyo ma Nyasaye kuom ng'wono mare apono nokolosa momiya somo masomo nyaka rang'iny manene ng'ato dogombo ni mondo somi e piny ma wantiere ni. Bang'e Nyasaye koro luonga ni mondo wapuonjre weche moloyo makelo chandruok n'oganda wa kinde ka kinde. Omiyo abiro kaboch ahinya e nyim Nyasaye ka jiwo kanisa nikech kanisa e instrument kata en migawo maduong' ma koro neno dong' e piny kama Nyasaye ne koro keto. Mokwongo ne nitie chike mag Musa notamo ji rito, chik ok rit ji ahinya. Nokel jonabi notamore mokoro mamoko bedo mamiriambo kaka waneno moko e kinde masani gi. Bang'e kano chopo kama koro itimo lokruok ma Nyasaye kelo yo manyien mar wuoyo n'oganda. Okelo wuode. Otere transfiguration mar Yesu ka koro Elijah gi Musa gi Yesu oromo e wi got. Loch lokore, chike rumo, prophecy rumo, koro wuod Nyasaye ma en kanisa, mowacho ni kanisa ma wan body mare ema koro ne dong'. Temo wacho ni Jo-Ibrania niya, ndalo mokwongo na wuoyo gi jonabi, te kinde mogik ni awuoyo gi wuoda ma en Yesu Kristo. E kanisa mar Nyasaye ma wawuoye, ma e wuode mohero kendo ma chunye yom godo. Winjuru jo Nyanza,
Yesu kende e yo. Kata ka gik moko gi wei te, obed chike mag pinyni, obed prophecies mag miriambo ma wawinjo sani gi. Yesu Kristo emanda kwayo n'oganda wa manyanza, kik uwe Nyasaye. Nyasaye noherou, analuongo ugani jo Israel. Onge joma noheru. Koro momiyo ng'euru mano, tiuru tije, lamuru Nyasaye, pong'uru kanise. Nyasaye ni kodu, obro terou mbele. Weuru fujo, keluru kwe kamora mora ma untie. To kanisa, ng'euru mich ma Nyasaye omiyou mondo ubed jadiera. Wabeduru jadiera wan jotelo. Kik wandhogre e asoya ma josiasa miyo wamayo wateko mar roho mar wacho adiera mar miyo pinywa ochangi. Atieko kamano, Nyasaye mondo ogwedh Nyanza, Nyasaye ogwedh Kenya, Nyasaye ogwedh pinywa, to moloyo ogandana mar Jaluo. Nyasaye oherou. Pastor Paul bende oherou. Uni oganda wa street boy ma Nyasaye manoloso ema wuoyo kodu ni. Erouru kamano. Sharon, thank you. Ramogi, thank you for giving me a chance. Be blessed. Daktari wawinje makara nyakoromoge jwang mano Dr. Paul Mbanga jadolo kanisa mungere kaka Fountain mantiere e county ma Kisumu. En kanyakla kod Beti Oranga wagonero kamano kuom bedo kodwa chakra sangwen nyaka sani haneno mana kodong dakika adek to chop kanyo sa 7 mar odiochieng. Antiere ka gochieng Emmanuel mabende koro biro bedo kakawe chakra sani nyaka rom kanyo sa 10 mamidhiambo. Emmanuel chal mar wach kata mna kinene kor gwenge mopogore opogore chakra okinyi nyaka sani pod oganda rito neno ponono ni jatend kweth mar Azimio Odinga biro bedo ka wuok mar teleng'anyo. En odiochieng' ma Azimio nolando ni gibiro bedo ka gibage ng'anyo mar tipo e boma ma Nairobi kendo johera magi kochakro kinyi sa 12 thoth gino osebedo kolmole bombe mopogore opogore kendo pichni ma osebedo kwaneno nyiso ni ne gin jok ma ne oikore mar molo e chuny boma ma Nairobi mondo mi ne gichwal kwayo mano ochiwnegi kanyo kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga mar bago ng'anyo dichieng' kawuono. Osebedo odiochieng' mar ng'wech koni kod kocha iro malungo wang' e gwenge mopogore opogore ka johera mag Azimio wuok. Bende seno ka jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance oseloso manyiso ni ne giwinjo gima ne oluongi. Nyakoromoge jwang' wabiro kawo yie matin kik idhi mabor pod waduogo gi chenro mar ng'iyo kaka piny Kenya chalo odiochieng' ma kawuono.